en dawa manosenindo aska owili. Mar adek kano gigi wanane. To gisani wakao anyalo wacho ni akao somo aketo mbele nikech weche gi ang'eyo kuma gidhiega samoro. Kaluwore gi experience moko matindo gi pod wago break mondo watiek somo korka gimoro ka gimoro nigi sana. Kama experience go bendi bobedo kingisowa kinde mwadhi mbele koda twak maroni e kinde gi maseche moko kata ji donjo osiep. En ang'o minyalo timo ne hera tang'o mok inyal timo nikech hera? Silas, karwaki twak okinyi makawuono, Silas in korka kori kiwinjo odiochieng' mano mar Valentines, ma en odiochieng' makiny, ang'o maringe pachi? En odiochieng' mano mar timo ang'o hie Silas? Mana kaka owadwa osewacho, an odiochieng' mar Valentine en odiochieng' ma adhialo joma ahero gi chunya. Obed janyuolna, obed joma osiepena, obed joma are close to me. Maga joma adhialo chieng' mar Valentine. It's not okobedo ni nyaka bedo osiep gi ng'ato eka idhiale, but ng'ato ma is so important to you, maga joma onego bed ni dhialo chieng' Valentine. Ok ochuno nyaka obed osiep kata platonic love pod onyalo hero. To wacho ni en odiochieng' mowinjo bed ni idhiale jogo maseche moko gin machiegni kodi. To ng'ia ni hie kata motelo ne Valentines wasebedo kwaneno ka pichni kere mbui. Nitiere jogo manosepenj ni will you be my Valentines? Ineno kanyo ka ng'ato opost kanyo flower, opost kanyo chocolate, jomoko post nyaka pesa. Matinde imiyo ji bouquet mar pesa, kata obedo ni CBK nowacho ni pes Kenya ok owinjo bed ni bano. Sani koro lony moro nosebiro ni koro iketogi ka gin straight moko bangi. Weche ma kamago un kuwinjo ok miwe peer pressure moro nikech wang'eyo ni rawere mag Gen Z gi mbui peer pressure thoth ahinya. Silas, gima nie ground to gima timre e mbui opogore kabisa. Koro kae ng'ama riek gik ma kamago konego bed ni miye pressure. Kech kaluwore iyudo ni most of the people gik ma gitimo for the show. To ground kae gik moko different, gichamo suga. Koro kapo ni gimiyi pressure to mano mana wachni. Koro an kian to ok ane ka gino miyaga pressure. An ang'e ni adhi gi kar nyalona, kama nyalo timono, kama chopeno. That's how I show how I love someone. Yes. Metrin, yena mar mondo mi arwaki e twaka. In kaka nyadendi, ng'ato nosepenji ni will you be my Valentines kosepodi. To kiparo ni odiochieng' makinya, en odiochieng' no mano mar Valentine. Ang'o mabiro e pachi? Bende seche moko in kaka nyako, adiera ok wanyal riambo, gombo jabedo. Ng'ato nyalo bedo piny to wacho ni ambe ok atimna ka ng'ane. Kosi in kobiro e pachi tipare nang'o? Metrin. Erokamano. Anto nitie ng'ano osepenja. Ni yie. Konya naduoke, lakini ok anya tamra. Ang' ne duoke ten ki, dongi duoko to seche moko winjo bed ni chiwo chon. Ok anya tamra, that's obvious. Pok adagi bende. Kopogore gi mano be wetena noseorona happy Valentines bende. Anoherago wetena gi mamwa Eva. Koro arwako. Irwako Valentines e yo makare. Kedhi ikori ne. Tariyo. Undi in korka kori. Okay, an korka kora Valentines Day kian. En odiochieng' ma idhialo jogo mihero e ngimani. To bende en odiochieng' makende mar hera nikech obiro bedo dichiel e higa. To dak idhial jogo ma ihero e ngimani kapok iyuto kata kapok oyuti, but inyalo dhialo kata mamau, osiepeni, jogo mantiere machiegni kodi. Inyalo wacho ni odiochieng' ma kawuono ni we akawe mamwa atimne gima kama kamae ma special mapok nitimone. To ka in ng'ama nigi dichuo, inyalo wacho ni kawuono wuono da bende kawuono akawe atere kata vacation Mombasa. Kata ka in gi dhako, inyalo wacho ni kawuono chiega be amiye Queen's treatment. To ok onego bed ni 14th no obedo mana dichiel kamano. Ka 14th en Valentine's Day, 18th bobedi, 20th bobedi kamano. Matene no kowinjo bed ni en odiochieng' achiel kende. Odiochieng' achiel no en very special nikech en odiochieng' achiel mobedo marked e calendar kaka Valentine's Day, but kuom jomoherore Valentine's Day onego bed kinde duto. Yena mar mondo mi arwak Grace Achoki e twak okinyi ma kawuono. Iwinjo kanyo kaka rawere oseloso gintiere kod paro mopogore opogore kotudore kod Valentines. Wanyalo wacho ni e kindegi kopogore kod wechego kwanyalo pimo e kinde ma seche moko un pod nupona kaka in Grace kwang'iyo
watiyo gi sani wanyalo wacho ni odiochieng Valentines en gino ma wanyalo wacho ni ji kete kaka gino ma en gino mitime mbui kacha. Inno ka ng'ato seche moko post gik ma onyiew ne, gik ma ng'ato timo ne, konyalo pimo ni ere kaka Valentines Day oselokore ahinya nyaka ipime gi e kindeu gi kinde masani koro Gen Zs gi odake. Grace. Erokamano. Manwa chako Valentines Day ne nitie. Lakini ok ne exaggerated kaka sani niwach chon nwaonge gi mbui. To kanwadhi nwamako Valentines Day ok ni ne en chieng' makoro ji ok ti tiji en mana igo sim kiwacho ne ji ni ang'ono ere Valentine ere maua na ere chocolate na en mana ni nwang'e ni en chieng' ma ji herore. To herore ok ni en mana na hero ng'at ma ahero kabisa mantie buta, but family be. Koro aneno nitie pogruok moro kanyo ka ng'iyo chien kocha. Aneno nitie pogruok moro niwach sani koro ng'ato dwaro mtoka, ng'ato dwaro sijui ang'ono chocolate, ng'ato dwaro law moro maber ni mondo koro kowinjie ni chieng'no ber. Kamano koro ento okotimo kamano to dhi sungo ne the other people. Odhi sungo ne nyako moro ni ing'e ni anto nonyiew na ma. Anto notimna, into notimni ang'o. Koro jok manok notimne gi gimoro winjo ka gin very depressed. Newach koro giwinjo ni an kara okan ng'ato. Kendo e kend ka maybe jabwana ni noteri maybe coffee moro kanyo matin to anto ok notera. Koro abo dok godhiambo tawacho ne Barnaba ni koro in ok nitera Valentine, nitie jok manoter Valentine, kata ok ni paro ni en chieng' Valentine. Ting'e ni chieng' no kata kidwaro maua ok ibi yudo. Koro kodwoka gazet ka wuodho gazet kama to kokelo samoro iting'o wang'i ing'iyo ni to maybe flower no nitie e gazet. To koyawo gazet kama to onge gimoro. Koro mano vita. Koro eno nitie pogruok kanyo ero. Ni kik wakaw Valentine ni en everything. Kaka wacho ayie kode ni Valentine onego bed every day. Ok en mana gimoro ma wa celebrate ni mana 14th kanyo. Onego bed gima wan godo every day. Gi nyithindwa gi jok ma wahero. Barnabas karwaketo kanno ka Grace loso ting'ie mita nitiere midwa medo. Valentines adire en odiochieng' makinya. En odiochieng' mowinjo bed ni nyiso hera e yo machalo nade. En hera ma winjo bed ni ikete ma social media kacha. Kose kokete social media ma koro nyiso ni ng'ani oheri gadiera. Kose winjo bed nade to gi kaka nutime e kinde machon. Momiyo sani uchopo kae. Ahero gima Salas nowacho, nyisa moro ji keto gik moko e mbui kata e social media to moko be riambo. Gido mano nyiso ni ohergi. Molo chieng' hera ni en pressure ma ahinya e mon moloyo dichuo. Dichuo en pressure mopogore. Dichuo en pressure ma koro gilal. Ng'ato na nyisa kauno ni Valentine ni ochopo kamarach en weekend. Kendo en dalo tich to dinawa disappear. Koro en weekend. Koro en gi pressure mang'eny gi dichuo. To mon be nigi pressure mang'eny. Ang'e moko makata oro flowers ne giwuon. Mondo koro nyisgi ni gin be ohergi to onge ng'ato moro flower gin ema ginyiso ja flower mondo orne gi flower e office. Mondo ginyis ni ohergi. Koro pressure nitie timore. Koro aparo ni gima ber ni kik waket pressure. Kik wawe pressure bedi. Awinjo ka rawera moro wacho ni nitie ng'ato mosakwaye Valentine. To nyeni sani yakibed motang'. Kech ng'atni dichuo kokwayi Valentine. Koro kosetieko Valentine no ng'iyo bang' Valentine. To maybe ng'ani pod ikia maber. Koro ineno ka ichopo kamoro ma kiny kidhi gi fare ni. Kech ok idwa ni kichopo kanyo to kendo en bo ionge gi fare koro nyaka oteri kumoteri. To mano waneno ka kelo weche mang'eny ma samoro ji yudo ka ginie chenro mana ok gipango. Ilero kanyo makare ahinya kendo yiena mar mondo mi aduoka ne Vincent e twak ka wadhi mbele ko twak marwa. Ineno ni adira kaka wasewacho ni sani eri ka wang'eyo Valentines ni bende kata odiochieng' mano mar dhialo hera. En odiochieng' ma ng'ato nyiso ni adiera ahero ng'ato kose otime atima mar mondo mi okete mbui kacha.
kata oposte e social media. Tedera dira kwa kapenj kwang'iyo kit kaka sani ji donjo osiep. Ji donjo osiep kalure ni giherore kose gidonjo osiep kalure kod pressure manyalo bede social media kacha. Mar mondo mi chieng' Valentines kochopo to seche moko entiere gi ng'at monyalo post kata ng'at manyalo oro ne gimoro mar mondo mi okete social media kacha kata mbui kacha. Vincent. Erokamano Joyce. Kaduoko penjo no, ji mang'eny vijana ma nitiere umri ma wantiere ni. Mang'eny kum gidonje era kagikia gima gidwaro. Ok en era moro mawuok e chuny gi cha. Kaka an jatend jopuonjre ma St. Paul's. Bedo gi that opportunity osemiya neno weche mang'eny. Nikech mawuok ma result away in basis of era. Iyudo ni samoro sani ng'eni jo Nigeria ng'eny Kenya ka. Sani gimako nyiwa gimiyo pesa. Iyudo ka ang'e chinjo gi kagweno nikech gikia gima gidwaro. Kinyo tere Airbnb to kes ka ang'e lando godhiambo kwa neno TV ka to en wach moro mopogore. Koro ji mang'eny, nyithindo mang'eny, even joma chuo gikia gima omiyo gidonjo era. Kata kaka wadwa Silas nosewacho. Iyudo ni gima nitiere online opogore gi gima nie ground. Samoro kiny iyudo ka ng'ato ololo. Kata an samoro no orna rent. Kar mondo mi adhi achul rent nikech ang'e ni koka nyiewo ne nyadendi ni flower to dhi weya. Koro iyudo ka en peer pressure moketo vijana matek makiny iyudo ka gidhi giwere. Samoro no kitero jaodi kata osiepni kamoro otere gi ng'ama chielo odhi owere kodi. Koro gik mane ground gi gik matimore opogore kabisa. To pia pressure ni wuoka kuom jogo manitiere wanyalo wacho ni umri mano maromre. Kalo neno ni ng'ane otimne ma to ng'ama chielo okotimne. Koro nyalo miyo ng'at machielo we. Mane momiya Silas in kor kakori. Kawang'iyo adiera e kindeni. Bende ji donjo e hera kalure ni ohero ng'ato koso donje hera kalure ni oneno ni nitiere gimonyalo yudo kuro. Nikech yudo ni nitiere jomoko kaka ochiwo ranyisi ni nitiere jo Nigeria. Anyalo wacho ni kikwa profile gi ahinya. Ok owinjo bed ni wa profile gi ahinya. Mano mana ranyisi. Owinjo bed ni wakete yo makare. Masiche moko miyo jomoko pesa. Thothne gin joma nyiri. Miyo joma nyiri moko pesa. Koro ng'ama nyako no odak maber. Ok one ni hera nitiere. Tekne ni ng'ani nyalo sponsor lifestyle ne. Siche moko dwa dhi saloon to se orne pesa. Kodwa dhi kata siche moko timo shopping moro to se orne pesa. Kwa ng'iyo weche mag hera sani. Ji donje hera kalure ni ohero ng'at adiera koso donja mar mondo mi oyud ng'at ma sponsor lifestyle ne. Silas. Gisani nyaka kaka obet ni gima nyalo wacho ni love masani mostly en transactional. Inyalo miyango mana nyalo miyango. Kwa konyre onge kaka nyalo machon. Kanyalo paro kaka ka mic moro chamo ni tigodo. Aparo kana gomba ka gi mama gi baba wa kaka ne gierore kata kaka kama ne gichako piny. Gin joma ne build something from the ground. To nyaka sani onge ng'ama dwaro build something from the ground. Obiro nyisi niya ana tiyo kama an gi pesa kama. Inyalo bedo girlfriend na. To nyako dhi yie ni kinyise ni ana onge pesa. Onge gimo ok obro nyisi ni an to kanyal date ng'ama dhier. Iwinjo. Koro nyaka sani love and transactional. Ng'ato obiro iri for what gimo dhi yudo kuom. Ok obiri ni mondo konyru. Koro nyaka sani mane gima nyalo wacho. To mabiro kalore ni ji oluor mar mondo mi obed single kata ng'ato obed kende kosang'o miyo koro wanyalo wacho ni sani koro hera ni osebedo gino miwacho kanya ni en transactional. Miya gimoro an benda miyi gimoro. Jomoko wacho ni they don't want to be lonely. Koro ng'ato ka for example an kaka ng'ama dichuo. Samoro an gi pesa no manyalo miyo nyadendi. Iwinjo. To koro an loneliness chamanega. Because I have that money, abro miya pesa no mondo bed koda. Makato kihere. Samoro ka here, yes. But an gi pesa no. Koro mago betimore. Undi in korka kori kapok wabiro ir metrin. Undi in korka kori king'iyo kit kaka hera sani nitiere. En gino ma ng'ato donje ni adiera hero ng'ato kose ng'ato nyalo bedo ni donje kalo ni okodwa ni onene ni siche moko gintiere kata e group moro nikech wang'e ni rawere mag Gen Z bende nitiere gino ga mano mar piem ma siche moko nitiere kind ji. Koro neno ni e group kuma gintiere en ma siche moko en ng'at ma onge ng'ato, onge boyfriend moro, onge girlfriend moro ma gintiere godo osiep. Ji donje hera ni kalure ni en hera ma ohero ng'ate chunye
kose ool mana gi bedo kende kose nyaka bede ni nitiere gimoda yudo kanyo. Joyce, an gima nyalo wacho sani, hera ma sani untiere ok en hera mar adieri, mana kaka nani nosewacho Silas matung'no. Inyalo yudo niya antiere gosiepena ne okawa achiel otera ot, ng'ani otere vacation, ng'ani otere trip, kodwa loso nails pesa osedonjo, mara mar maintenance, moko nitiere ni girlfriend allowance, aya ot bende odake. Adiera nikech nitiere kata e TikTok kati penjo ni iseyudo girlfriend allowance kose podi. Salary kochopo end month. Winjo ni ana aseyudo girlfriend allowance, aseloso, oseorna mar nails, oseorna mar yewich, to ok en 1,000, oseorni mar law manyien nyaka itim shopping, fridge dwaro mopong', otidwa ni dage bed sita. Kendo bed double do fridge. Idwaro ni itim kaka nitiere nyako moro ni Akokoval. Kako shopping be kaka idwaro ni shop kamano. Koro ibo bedo piny tiwacho niya, koro gigi te mama onge nyalo, aonge nyalo, aonge tich, abo ido kanye. Dong' imbe amany ng'ato manyalo miya, dong' imadhi amanyo ng'ano to miya no. Koro kaeri bata ero pesani. Koro nadak mana ni imiya pesa to wan kodi. Machieng' ma pesa no rumo, tawuok away adhir ng'ama chielo. Mano mido ka ng'ato neno niya, ospend kuomi mang'eny, to duration mar relationship no ok last kaka no expect. Kema kelo gik mar nek chande. Ko yudo ni mostly sani ji date for timeliness, ok gi date for future. Kaka joma chon wacho ni an ka idwa nyadendi ni adwa ni walos keny mondo wadagi, to nyadendi to en odwaro pesa. Ng'amok giwacho ni ng'amok mi pesa titimo nade, idhi kama pesa nitiere. Kamano. Ilero kanyo makare ahinya undi kalo ni mago gik matimore adiera. Metri ni to korka kori osiep ma ji loso sadi, osiep ng'ato loso ka ng'iyo ni seche moko ma ng'ama wanyalo dak godo e kinde mabiro mbele, kose joma nyiri kaachiel kod joma chuo manyo ma gima inyalo miya to an bende amiyi. Metri. Erokamano. Gi an kaka nene era masani, gima ng'eyo ni hera chakore kapod itin kaka nidongo. Tigi microphone maber. Aya. Kopo ni nidongo, jonyuoli nodongi, idongo ka in gi hera koya dala, aneno kibo dongo gi chuny. Kaka an koro awacho ka an nadongo ko hera dala. To kodongo ki ok ni kori tiyo gi ng'ato nikech gima in godo. Kihero ng'ato king'eyo, hera en gima kata Nyasaye nokono ji mondo herre. Ihero ng'ama ni buti kata jirende ni bende. Koro an kaka neno kaka joma dwar dak, kihero ng'ato to sani to kinya hero ng'ato maonge gimoro, man tadieri. Nikech ngima masani ng'ama onge go to onge, ok da kata chuo masani dwaro mana nyako man gi gimoro. Kionge go to kukoni kuongi dhi many ka chieng' yudo nwarom ka ruoth nochano. Koro sani to ok dwar wuondre ka ni ihero ng'ama onge gimoro. Emomiyo ji moko tiyo matek mondo yud gimoro, jomoko nyiewo era, kata era moko biro ka mudho to mudho ka chieng' lero neno, era brodhi. Koro ng'ato ka ng'ato timatima gimoro nikech waduto wachako ngima wate. Koro ing'eno ok dang' gimono tiyo ne ng'ama chielo kaka joma chon ne herore kuom neno ng'ato tisehere. Sani neno ng'ato nigi gari, to ng'ama wuotho machieng' chamo ugo cha to kibihero. Jafut Subishi okidwa. Abana. Jalexus okidwa. Adera chako di koro Barnabas. Wicho kanyo kaka rawero oseloso. Ni adiera hera sani ka ji doje to en gino monyalo wacho ni en transactional. Imiya ang'o to ata boyude ang'o. Ang'o momiyo waneno ka magi nitiere kindegi. To bende mana kunyalo ng'iswa ranyisi gi in kaachiel kod Grace. Nuchake yo machalo nade manyaka sani kuom thuolo mar higni 30 pod uchung' ma otegno. Ang'o ma timore gi sani ma rawere matindo oketo mbele wechego mago mag soft life kaachiel kod pesa. Mane momiyo ineno ka hera moko ok last for long kata ok bed kuom kinde mathoth. Moko bende bedo kuom hawi marach. Ng'ato nego wadgi nikech oneno ni nyako ni seche moko anyiewo ne ot, anyiewo ne gari, amiye gik moko duto to seche moko ok otim gigo madwaro. Gigo ma seche moko kelo kata tho e kind rawere matindo. Barnabas. Aparo ni giwacho maber nikech duok kama Silas nowacho ni wan kaka na wakendre naonge gimoro. Nwayudo tich, bang' tich koro idwaro ng'at miyiero midwa chako godo dak. Koro nwachako dak gi nyalego ni ka onge gimoro. In fact nwanyiso nyithindwa ni wan kae ok anyal wacho ni mae mar Grace mae mara. Nikech gik moko duto ma wan go wayudo together, wa build together. Tinde
mano be gima miyo ineno ka kend kawo ndalo mang'eny nikech ji dwaro ni nyaka bed gi ot mondi, nyaka bed gi pesa eka nyalo kendre. Koro wayudo ka ji chopo kata higni 40. Wan kana ochopo higni 30 to pok ikendo to mano in ng'at moti. To tinde to aneno ka ji kata gin e 30s kata 40 to pod pod gin single nikech gidwaro ni mana giyud pesa mondi mana eka gikendre. Koro pressure nitie mang'eny kanyo nikech ok wadwa chako ngima e yo maber. Gihero ng'ato nikech aheri, ok nikech gimibibo miya. Ok ni en mwandu minego, en kaka ihero ng'ato gi chunyi. Omiyo mano be ber. To pressure ni kaka wawacho ni pressure ni nitie kata gi joma dongo. Jomusa kendre be pressure, peer pressure ok rumga. Peer pressure molo kinyi to peer pressure nitie kata jomo kendo. Kech ng'ato ng'iyo kaka chi ng'ane no ter kamoro to to ok otere kamoro kaka Grace nawacho. Koro mano be kelo weche mang'eny. Omiyo pressure to nitie, nyaka wan deal gi pressure ni, nyaka wane ni wan to era wani chalo nade. To era nyalo bedo era kata ka kiwacho ni nyaka ji deal gi pressure no, ji winjo bed ni deal gi pressure ne yo machalo nade. Mar mondo mi kata bed ni sani to wanyalo wacho no tek to ji oneno no deal gi pressure ne yo makare. Mondo adira ji ariyo moyudore to nitiere osiep, nitiere hera. Gidin itgi ne seche moko pressure mawuok oko, gium wengegi ne pressure mawuok oko. Bende nitiere kaka mano nyalo timore. Mano ok inyal. To koro en mana ni ng'iyo ni gima neno gi kaka ng'ato nowacho, Silas nowacho kae ni in the ground gik ok nyalo bedo different. In nyaka ikagua iwuon ni be oeri, be jaoda ohera, kata chuora ohera, kata osiepna cha ohera. To kata Valentine kende, to ndalo moko gi 365 days modong'o to ochal nade. Omiyo ka ng'ato oheri gi chunye duto, mano to en gima inyalo neno iwuon. To kiparo ni nyaka hera go otera kama to mano nyalo keto pressure dichuo. Miyo dichuo chak ringo kata chak hepo nikech ok odwa onge gi pesa monyalo tero gedo kamoro. To hera ni wanyalo kata chamo rabolo to mano hera. Jodala kucha ng'e samoro wadhi e chiro to wang'iyo maembe kata wang'iyo chai moro kanyo to mano be hera. To ok chak bed ni wadhi Dubai kaka kama ne hera. Omiyo nitie to ka in gi pesa to be timatima gima nyalo timo. Omiyo nyaka wang'e ni wan kanye. Sani economy be ok ber. Koro wabo kawo rent to watero ng'ato Dubai to kero kinyi kendo ifungo no ot. Koso wabo timo kaka watimo to wan gi understanding. Be nyaka wabed very open ni an kama kaka ntie to nyako cha ben kama kaka ntie. To be ohera nikech ohera koso ohera nikech mondo mango. Mano ma dichuo nyaka penjre ni ohera nikech yana maber koso ohera nikech gik mantie ku. Kata wanyalo waber nitie pressure no. Aparo osiep na moro na odhi to kwayo ng'ato mtoka ni mondo odhi otere nyako date nikech koro nyako ng'e ni gi mtoka to kata mtoka no kemare. Moko to dayudo nadhi gi mtoka mare company ni mano mtoki. To ng'e ni samisa kendo chande to koro adiera bo wuok. Omiyo nyaka wabed jo adiera mondo wang'e ni era ni ahero ng'ato ni ang'o. Ahero nikech en koso ahero nikech pesa mengo. Grace in korka kori. An mokwongo adwa wacho ni erokamano uru kuom wacho na about girlfriend allowance. Koro wanyalo backdate. Wanyalo backdate. Gimiya girlfriend allowance. Mok ni miya. Accumulated. Koro hera, wang'iyo hera kama. Onego wang'e ni ahero jago ni kech ang'o. Ang'e ni madam ka wacho ni tinde ok inyal hero ng'ato maonge gi gimoro. Kanyo mano en opinion nito, mano be bera niwach everybody nitie gi opinion mare. Lakini ing'e ni ng'ato nyalo bedo gi potential. Ineno ka wan osiepe tang'e ni maybe higa mabiro cha ang'e na bo yudo kata tich moro. Koro ok anyal wacho ni in kiseyudo tich eka bi eka koro wabo chako gima wadwa chako ni. But wanyalo kineno ka ng'ato inyalo somo ng'ato mine ni ng'ani en ga lazy to en mana ni koro pod onge gi hawi. Newach ka wacho kamano to nyiso ni kata wan gi nyithindo. To wan gi boys to wan gi girls. To koro boys gi ing'eni koro aneno boy child ni to acho ni hey. Koro boy child nyako tiya matek newach ko onge gi tich to ing'eni samoro ok ni ok odwa tiyo tich poko biro. To ka tich no poko chopo ok inyal wacho ni an ok abibed osiepni newach ionge gi tich. Koro aneno ni kihero ng'ato kabisa
to whether en gi tich kata onge gi tich nitie giming'iyo beyond tich niwach unyalo kendoru to e kendni remember ni ibe chieng' moro ok ibi bet gi tich koro kaka ni treat ng'acha ka noonge gi tich e kaka be obo triti so ing'iyo ng'ato tineno ni ang'o ma en go karakta en mare chalo nadi ok ni en mana pesa ne ochalo nadi en ng'at ma ineno ka en hard working en ng'at ma inyalo neno ni kowuok kodhi maybe samoro owacho ni il listen ni kowuok ka to kodhi oko kacha ang'o mowacho ga owacho ni odhi motiyo kosa owacho ni unwadhi e keja kacha to wadhi mer kata ka ineno ka en ng'at machal kamano to weri kode but kineno ni en ng'at ma kuromo kode to wacho ni kaka otemo kabisa mondo oyud tich mano en ng'at mineno ni en gi potential koro kiki dismiss kitabu no ne wachineno iwacho ga ni you judge the book from the cover no chieng' moro inyalo romo gi ng'ano to ng'ano koro emomeyo ma iparo mani yawa ka opportunity na miss so onego wang'i different things ok mani ka en gi mwandu eka koro wacho ni makoro en ng'ama ber niwach onyalo bedo gi mwandu lakini kidonje kendno ibo ywak niwach mwandu no ok heri mwandu no onyalo wacho ni aketo ni mwandu kaeri ang'o machandi to ko owuok kacha en gi sijui selin en gi ng'a to kipenji to chino donge mwandu ni dwaro to donge kila kitu ang'o midwaro ga where I'm a free man koro ok en mana mwandu mwang'iyo wang'i beyond mwandu ilero kanyo makare ahinya wang'i beyond mwandu ageno ne jomatindo ung'i beyond mwandu kose metrin Dhi mbele tiatia gi microphone ilos motegno wang'i beyond mwandu ti gi microphone maber jomoko donge biro ga to lokre bang'e inya neno ni ng'ato samoro kuromo ochalo ng'ama ber ochalo ng'ama bro mi itekin gi wach to bang'e obiro lokore tuseme onge godo gi sechego to kodhi ochako bedo kata jomoko bedo marach tiwinjo ni bang' yudo ng'ane gi ng'ane na bira lokora joma chuo ng'en gi wacho ga ni ng'ama miyo loko gidonge koro ido ka ng'ato wacho ni kana romo gi nyar kochia kata nyar malo nan ng'ama chal kama to bang'e abira lokora ang'o miyo gibiro gilokore bang'e to kata indo ka ng'ama miyo golo ochiwo testimony na ido ng'ani ka ng'ama ber to with the time kaka wamedo bedo kaka iga sudo obiro lokore ang'a kelo mano iwinjo maber ing'e ni kinde manwa wan kode kanwa en osiep joma chon nwan gi time nwa take time mondo ing'e ng'ani maber in gi friendship moro kanyo ero ma i observe ng'ani ni en ng'ama chal nade to tinde aneno ka joma tindo gidhi piyo kabisa iyudo ng'ato iseneno ng'ato next week isenya chako nyione flower to ibe ikawa flower no next week sijui onyiewo ni chocolate next week onyiewo ni saa next week onyiewo ni perfume tikawa koro ing'e ni samo o deposit no in ga bank account ing'e ni waparo ga ni chuo wan e bank account kata chuo e bank wan duto wan bank account o deposit ga kanyo o deposit to kako se deposit chieng' ma koro en chieng' mar withdrawal ok inyal tamri koro ber ka wane osiep to wa take time ng'e ng'ano maber it can kikiwach ni aseng'e ng'ani quickly isedhi ichako luoko ne lewni quickly isedonjo iwacho ni isechako wifely duties 3 months kata podi usechako nindo kode koro iparo ni an ga wife kata isedari koro ing'eni usakendre
ingeni ndalo machon mano bende makela e penjo. Grace wacho kanyo makare ni sani joma tindo kaso hera ahinya. Uromo kawuono kinyi sechako nyiewne gifts, ng'ama nyako ni bende gifts koro senyong'o chunye, koro moro wacho ni ng'ani ohera, ng'ama nyako korero bende oseringo odhi ni owacho ni odhi e od ng'acha. Kose dhi od ng'acha wacho ni yawa kadonge kabedo owinjo bed na mark territory koro. Ochako luoko, ochako go duster, otedo kiny kobiro to wiyo wil gi law, wiyo wil gi wuoche, o mag territory. Matiende ni ji ka donje hera ka, winjo bed ni ng'ato, mano ma dichuo, ng'at madhako, winjo bed ni gi take time maromo nade. Kasiche moko kata ng'ama nyako poko chako limo ng'ama wuoyi, kata ng'ama wuoyi poko chako nyiewo gifts ne ng'ama nyako. Achak kodi Barnaba. Nyaka bed ndalo moromo. Owacho ni kata dweche auchiel gi higa achiel kokalo. Kapod uromo e mukahawa kacha. Kikele ot. Uromo oko kuja. Aneno ka Silas yengo wi, oko bedo kongiswa no oko yie nano. Uromo oko kuja. Getsa mo saja ko uromo ot kae. Gik mang'eny timre. To mana ma min samoro ineno ka koro wuok bedo matek. Kech mag gik modil godo pile ka pile. Koro ng'ato no yudre kanyo ipenje ni nukendre higa mane koro be ogikia. Kech ng'ato no dak no bayo wuoche o law chiemo wacho ni kar chulo rent ariyo kwacho ma rent achiel to gichako dak kamano. Igen ndalo machon jodongo machon kani dwa kendo tidhi so wuonu kata jodongo to gipenje mano enya kanye to gidhi ng'iyo ni ng'a nyako ni e family machal nade kech family ni yae be samoro wacho gik mang'eny to aka machal kamane to ji wacho ng'a kumo dakino e thurgi kucha to tinde mago kwake ni romo gi ng'ate town kae to ng'ato samoro okawo tinde loan tie mang'eny koro leo ne mo operate go kata ni ja wash moro to orwako lewni moko to koro ni paro ni maber to iparo ni mae ng'atno to poking'e maber omiyo nyaka wach kaw ndalo moromo penjo siepede dwar ng'eyo kamotiye mondo ing'e maber owedege kata nyimindege joma chal nade kata yedhi limo limo kuma jonyuol ne nitie kata kama wadgi moro nitie to mbaka bowuok mang'eny nyalo bet kama to nyamin nyisi ni ng'ani en ka gidako moro dala kucha kata in relative to gini gimarach Joyce ni wawacho ka nitie gik miluongo ni red flags maua makwar ok mana Valentine mano maua makwar manyisi ni danger mag relationship to samoro nyiri gi kata kagiro en red to ok ng'eyo en wacho ni en amba odhi adhiya to bang'e to yachako ywak koro isenyuolo kanyo nyithindo ariyo isabedo ng'at ma higni 10 isabedo gi ng'abwana ni to iyudo ni ken gi dhako moro kata weyi odhi kawo ng'at moro nono koro mano bedo gik ma lit ahinya e chuny ji to mano ema miyo jomoko kata bedo gi depression kata dhi negre kata ngima bedo marach kata samoro kata tich gi ketho nikech gik machal kamano. Silas aneno kiyiengo wiyi akia ni nitie gi paro mopogore kotudore kod wechego mago mag kawo saa mano mar kapok ikaso timo gimoro amora kapo ni ida donjo osiep gi ng'ato kata koro dwa neno ni gini koro ukete motegno. Kako explain I've changed my mind. Awinjo ka pachi nen mane ma iloko kapok iloko pachi about the time 6 months is a lot of time. 6 months onego bed ni at least ka wang'ere to wang'ere around 4 months 3 months even 1 month is just enough ka in dedicated ni you want to know someone. Koro 6 months 1 year 1 year is a lot. 1 year onego bed ni usedhi mbele you are maybe a step ahead. Kata koro kapone mane kore kuchako ngima. One kaka tinde sani Gen Z we don't take a lot of time. Unu kasa chendo. Okni wakaso but you are just dedicated to know someone. To knowing someone no be uneno matutu ng'e ni ng'ani to hie nga nikech adiera kinde ma kata kichako ng'eyo ng'ato nuwuoyo kode kaka wuoyo kodi ne ng'ato nyalo pando kite mako ka bang'e ibo bedo kifwenyo utemo mar mondo mi ung'e ang'o Silas. Mano ta dier ng'ato nyalo bedo no pando kite to yudo ka nyiyo masani gin gidich gi Instagram followers, Facebook followers, likes. Koro gin kionge likes to gin yonge gimoro. Oya wache gimoro kan. Yes. Ingeni easy come easy go. Yes. Kaka wasungu wachoga. Yes. To koro ki iwacho ni ang'eyo ng'ani for maybe 1 month kata 2 months. To after 2 months
uneno ni ma ok nyako mananeno ni ne hera kabisa. An okane kanomora kaka nomora. Ingeni sani koro isenindo kode. So things have changed. Kwa ground vitu ni different. Koro ineno ni koro nyako ni wacho ni en ase mark territory nani. Newach en oparo ni as a woman kanindo gi nyako gi jago ni obo hera mo. To mano nyiso ni kaka ase give myself kamano. Koro my territory na. Ine pachi a young man ok par kamano. En ono wacho ni that is part of mondano angei. To koro nyako ni en koro en committed. King otimo gimoro maybe isenyone kata sim moro kanyo isenyone to king otimo gimoro mo kihero kabisa. Tiwacho ne ni an kuma gini ochope wuogi edhe tingi gi monde dhi. Koro nyako no paro ni ere kaka na need the thing that and most precious an to koro iwacho na monda wuok monda dhi okadhi to koro okodwa dhi iwacho ni okidwa dhi haya ikelo ng'at moro ka koro chune ni mondo wuog odhi. Gima nadwa wacho ni kwa dhi araka kamano erono iyudo ka kawuono ng'ani ochwanyi kiny ng'ani ochwanyi kiny ng'ani ochwanyi chieng' ma koro iwacho ni adwaro dak adwa mondo okenda idonje kendno gi jok mano chwanyi go te. To koro ka jaudi maybe en ng'at moro maber onge kata gi wach lakini gimoro amora motimo matin ise kuot ise sijui ang'ono oparo ni ang'o manolokre ka but podi deal gi jok mano chwanyi go newach ni ne relationship ni ineno ni idonjie ka iwogie 2 months iwogie ka idonjie ka iwogie 3 months koro jogo duto ikele relationship ma ekend nini tema koro iyudo ka ji koro gore ahinya newach oken ni en ng'ano emarach en gik manotimo chien kocha ema koro haunte ema koro emomiyo ber king'e ng'ato ng'iyane kite jago ni chal nadi nyako ni chal nadi en ng'at mwanyalo dakgo to iwacho ga ni 6 months emomiyo wacho ni 6 months koro puppy love cha koro chako reduce newach 6 months koro pod love koro pod opoto kanyo ero sweetie ang'ono after 6 months ing'eyo ni ntie gimoro ka after 7 months ntie gimoro ka ji kosrega makata iwacho nini kel sim mana nyiewni koro kata e kend be inyalo yudo ni ntie honeymoon stage kanyo ero but after 6 months 7 months kanyo koro ichako neno ni the real person koro wuok kanyo. Kanya makare ahinya adeno na magi gik manotime to pogore kata kod simu nitiere gik mamoko ma ji wacho nyaka ni koro duoknegi e kinde ma koro hera seche moko osedok piny kata kamano e chenro ni mano mar mbakoro bende wawinja ne pach jopiny mayudore e counties mopogore opogore adona ka yuyo madundo ka waduogo wabobedo ka wawinjo pach jopiny e county mano ma Kisumu county ma Migori county ma Siaya county ma Mombasa bende to nyakwara Mugia Jwang ote magi ma ichwalo bende wabobedo ka wasomo ka yuyo madundo waduogo kikidhi mabor. Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Duawacho. The opposition, nothing like a Supreme Court. Onliet Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak magoratil piny. One was a gotten opposition. One was a gotten opposition 50 years. Mai ukiparka kele wich bar moro UDA onge kama pose donje adwani penja bati koso donje kona mane Sachiel gi nus otieno siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok ka ikelo ni kod George Bati kik bai. Ng'ama teri e jela en jajuo. Kare mana jakuo. Kibikwala diriyo bwana. That
is a very, very serious case. Kanijaku. Ikudu yuwa kama nango jakani. Nigori odhi omango. Wewe ninatoka wapi? Anje umambi. Kwani ngatungisini anaweka dhongdala. Maki angono. Imebidi nimejificha nikatoka. A friend in need is a friend indeed. Nimedecide nita record baadaye. Kikilo kupati. Kionge kiki malongo minyanyisa. Nyonoko. But I hope ninge the consequences of gigwinyisa. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ma en injili ngima, injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are sa chiel okinyi nyaka sa dek okinyi. Wadhi kelo nu chenro mamit ahinya. Jok manoko somo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges ma waromo godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni Lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye. Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelo nwa injili makelo ngima. Okidwa koso injili ngima kitayo kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Sane nyadhi mar Valentine odok chien. To kinde machien kacha ne yudo ka samoro ji ne nyalo chapni matin ka dhi celebrate Valentine. To gima omiyo sane nyadhi ni dok chien en mar ngima osebedo ni tek. Kenya masani iyudo ka dwaro mar pesa ni malo kaluwore gi uchumi. To iyudo ka samoro nyasi mar Valentine ni en gimoro ma okawo budget malach. To budget malach ni samoro yudo ka in bende in gi familia e ot, family nitie nyathi dwa dhi sikul, min ot dwaro. Koro era sani odonga ni en era tu, lakini nyasi mar Valentine to norumo. To nikech bende sani waneno ka nyasi mar Valentine ni era moro malich mariwo jicha sani onge. Iyudo ka samoro idhi celebrate Valentine to ka ang' idok ipenjori baadaye to iyudo ka samoro nyapesa ni moro matin mane in go cha pesa cha orumo. To iyudo ka samoro jaber mani tero aotene emo benefit kuomi. Koro in kiduogo ing'iyori mos tikone to kara ang'o matimoni. Sani era mar ukweli cha sani onge. Ena mar soft life. En mana ni aheri nikech kata ng'ama ihero ni king'iye mos ibro yudo ka samoro e list mar jomohero ka samoro in kata namba 30. Koro yudo ka ndhadhu mar hera ni sani oonge. To mana achiel kuom gik mosedwoko ndhadhu mar Valentine chien. Iluonga ni Saitoti Jabuya kata Toti Cardinal. An wach mar Valentine ni awinja ni nitie odiochieng' moro ni Valentine's Day ma ji rwako gik mar okwere gi mar otenge. But and personally, poker celebrate. Gimomi poker celebrate and the fact remains ni an gi dhako to dhako no bende ung'e na ahere mano kata Nyasaye ung'eyo na ahere
ma kata ok alando ne ji ni ahero abito nyamaro, to ji ong'eyo ang'eya ni abito nyamaro to ahero, koda ok arwako gik makwar kata amua na arwako gik kata kaka koro arwakorani, to en adier ni ahere, nikech inyalo yudo ka ng'ato nyise ni odiochieng' mar Valentine's Day ni koro idhi kawo mino odi moro itero aot. Hotel kende midwa tere mino odi aot ni idwa yudo kata ka hotel kende donjo pok itimo gimoro amora, ikoni ni siling 2,000, to hotel midonje no teapot kende siling 500. Idwa yudo ni idwa spend around 10,000 in a day in the name of you celebrate Valentine. To seche makuri ikawo minodi ni idhi celebrate godo e hotel ni. Nyithindo samoro ok dhi bedo nikech nyithindo nitiere skul. Koro wan gi bino to wadhi wabedo e hotel moro wachamo siling 10,000, to nyathi moro to riembe e skul, dwaro school fee, nyathi dwaro wuoche, nyathi dwaro sweater and what have you. Achul lot, achul school fee, kosa we gigi te landlord oriemba yot, awe chulo school fee, nyathi obede dhot ni adhi celebrate Valentine. Koro an Valentine ni mor na mana ka pia ora mamor ne yani awinje mana kaka gweno mawinja ora. Koro an I don't celebrate Valentines, but instead anyiewo gimoro kata kom moro koponi an gi pesa ta akawo kom, akawo pesa na dhi anyiewo godo kom akete ei ot, to kik adhi anyiewo ragwich mag Valentines. And in fact Kiswahili wacho ni Valentines inadidimia, opodho. Weche mag Valentines go gin gik mapodho, nikech kane ng'iyo ndalo machon ji ne nitiere gi pesa. Ndalo machon kata kane nitiere gi siling 500 to imeo in gweng'u kanyo in ma ji madhi, to sani ka in gi siling 500 to kisenyiewo sukari kilo 500 orumo. Koro chon ne ji celebrate Valentines nikech ji ne nigi pesa, to sani kata in mana 1,000 pesa onge value. Koro matin mayudo siling 100 mayudo ni adhi nyiewo godo mena dis achiel tadolo gi nyithinda ot kacha, moloyo dhi celebrate akawo pesa natero hotel moro maduong' manyangafu nadhi go abal na celebrate Valentine. Sani to gimiluongo ni hera onge, en soft life, yani idwa ni mondo mi mor ng'ato, nikech inyalo yudo ka ng'ato date, nyithindo masani gi yudo ka ng'ato date sani to kinyi chako ineno kochako date kendo ng'ama chielo, rucha ochako date kendo ng'ama chielo. En soft life moro ma ng'ato dwa ni I'm dating, but gimoro mantiere ei date no moro minyalo wachi to onge. Mano momiyo ka joma chon issues of dating gin ne gionge godo ga, en ni koponi isedhi sikul mitieko sikul to ikawo nyako moro to bende ichuni go, nikech ndalo cha joma chuo ne okser ni siro negi ichuni godo kiani ng'ama ogo ng'ato piny ni mane ng'ama dhi gi nyako. Lakini piny masani yudo ka weche mag dating gi odhi obedo ma useless. Ng'ato date kawuono en ga nyango, kiny en ga wino, rucha en ga koth, rucha en ga, koro gini onge value. En era mar social media, suni baie suni nunulie, en era mar hi yani gimoro ma tangible onge. Yudo ka ng'ato onyise no eri, to koponi nyise no omiyi kata 500 moro mondo idhi nyiewo godo kata mana new arrival watch moro nodonjo manyien, onyisi ni onge. Koro kosenyisi ni onge to imbe dhi insist, kise insist ni tiyudo ka koro simbi oko maki, obloki, Facebook kocha obloki. Koro gina era moko mag halo era maonge kuma tere ji. An gi nyinga iluonga ni Clinton Otieno. Valentine chien kocha to ne en gi ndadu, to sani kaka piny medo dhi, sani aneno mana ing'iewo ring'o tidhi go ot, kipenji ni to bi elewa wach Valentine, tang'isi to gineno ka kelo gima kwar ring'e, to kitwa donje mang'eny ni sijui ikel mafua, sijui ikel kia ing'iew lewni makwar, mago to tiyo onge. Sani gima tek ma emotamo ji ng'iewo gik moko. Kine ng'ama timo gino to en ng'at moro ma tiye gechene dongo, en ng'ama man gi salary, en emonya golo nyithindo ni wadhi ure Valentine, to japinja ma kawaida modenyoni eto to tino were gi gigo. Haya, mago pacha jodak e kaunti ma Migori kakoro gigolo paro mopogore opogore kanyo kotudore kod odiochieng' Valentine. Moko wacho ni sani hera onge, hera masani en mana mano mar wechego mago mag bedo kata dak ngima moro mayom, ngima moro maonge wasiwasi. Kata kamano mago gin mana pacha mag jodak magach. So mane ote moko mano kanyakwaro Mugejua ng'achwalonwa mano ote mar obila Shem Otho. Ng'isa ka ni greetings Joyce, aluo twa kendo amora mosna welote asiro weche gi. Ocho ka ni Joyce hera ne ochakore e puoth Eden e kind Adam gi Hawa. Ng'isa ka ni Joyce hera maradiera tinde tin kabisa. Joma nyiri hera margi odwa tenore kabisa e pesa. Kionge pesa to hera onge. Yudo nyako sani ma ichako go from scratch tek kabisa. Nyirite dwaro jok mani kod chocolate, gari, od permanent, kek, rabolo, ringo, mandas kod Mercedes. Ma osemiyo nyiri mathoth owito ngimagi. Onse ka ni secondly Joyce chuo bende wengegi
kikore ahinya kata owuotho gi jaherane to nyaka to nyako moting'o malong'o ka okalo nyaka giwit wang' gi chien tok nyakono. Ong'isa ka in short Joyce, transparency bende sani tin e hera. Nyako pando simbe, wuoyi bende timo kamano. Passwords thoth. Mogik, ong'isa ka in nyiri kwecho mathoth. Nyiri kwecho mathoth. Mae tamo nyaka kendgi. Kihero nyako ndalo 2 gas orumo. Odwaro rech. Magi gin gik matimore. Aya, undi ka achiel kod Metri biro nyisowa ka nyiri kwecho gadiera kose. Wacho kae ndalo 2 gas orumo. Odwaro rent. Landlord oloro dhot. Pok achamo lunch. En kwecho mapile. Ong'isa ka in Den Joyce, sugar mami bende keto yawuoyi. Mine moti chiwo hera marach in return of pesa. Wamama waharia lich moloyo Nairobi ka. Gitamo yudhe nyombo. Mogik kabisa kik wadonj e hera nikech aola. Peer pressure osemiyo ji onyuom. Ong'isa ka ni hera mit kachakore at least 25 years. Jahiga 18 manyuomore gi jahiga 21 rach matek. Kik wanegre ka pogruok mar paro oneno. Wabed machiegni gi kanisa kendo waher Nyasaye. Ong'isa ka ni mogik, be free to share your problems. Wacho ka ni let's see beyond beauty. Kik inyuom nyako ni jaber to rang kite. Chon ne inyombo ka okalo kuom jagama. Jagama ne ong'eyo kit ng'ato ka ng'ato. Nyiri matim gi richo ne dong dalagi. Aya, wacho kae ne Shemotho aheri marach. Mano Shemotho wacho kae na ahero marach. Jaoda Yuka Betha wuor manyar Seko Youth. Nyar Awili mwalimu teacher Chisoja. Mano chiege makoro ng'iso kae ni happy Valentines. Mano happy Valentines Yuka Betha wuor kowuok kuom Obila Shemotho. Erokamano ahinya kuom ote makamano Obila Shemotho. Ochwalo paro moro kae. Achak kodi undi. Nyiri kwecho. Nyiri kwecho makoro wach ni hera ka. Nyiri kosedonja. Idonje hera ka wuono kinya. Gas orumo. Aya. Token orumo. Landlord dwaloro na dhot. Nyiri kwecha left right center ka gidonje hera. Gomo magi timore to kose manene na nyiri mamoko. Tok nyiri te. Undi. Aparo niya 99% mar nyiri. Percent achiel kende emido no kwechi to bet gingare ajem ye ni nyiri kwecho nyiri kwecho iluor kata goyo simni hello umekula nini nikech odiko ni poko chiemo orna pesa lunch koro en mana ni hello idhi nade adhi maber intie orumo kamano okida penje kata ni chama ngo iwinjo nade obro fake ni sickness kama kimie pesa obo dwaro law mowuok manyien inyeone woche mowuok manyien inyeone mara noneno nyawadgi gimachielo odwaro iPhone owuok odwaro nyawadgi no ter kama odwaro koro aparo ni kaka kijana no nowacho era masani en transactional imiya tami kasto jo best era on pesa imiya ngo kokinyal miya pesa okiera kokinyal posta status ni on WhatsApp okiera kokinyal keta e Facebook okiera yani gidwaro ga ni gibed displayed all the time ni paro kendi ni oningo bed ni oro na pesa mar maintenance oningo bed ni paro ni wiya oti mondo koro yor na pesa dhi asuk godo yani in gi boyfriend but iloke kaka bank account mari gimora mora te wuok kanyo kora paro ni nyiri ntiere ga gi unrealistic expectations kande but oningo bed ni do not live beyond your means I live maisha maingeni inyalo afford kata ka iyudo dichuo moro tineno ka ntiere gi potential kikikethi gi kwecho ntie jok moko dwar ni kwayo gi mang'eny kikwaye mang'eny to bro no ni ng'ani chande gi kwecho omanyo ng'ama chielo kineno ng'ama ntiere gi pesa idonjo mos ikuongi pimo paro ni to kae to pap chal nade pap yete koso yogonyore idiro gol moro achiel kiloyo koro itimo mana ka mos at least imiyo ng'ato time ing'eri kode ing'enia ng'ani ohero ma to ng'ani ok ohero ma ng'ani tabia ni chal kama ng'ani tabia ni ok chal kamae koro ido ka udhi bedo more than just friendship ubedo friends then from there love chande bedo strong wani momi wantiere gi courtship period to yudhe masani waonge godo 1 month be okata 1 month
uromo kawuono sekoni ni iberna inyalo biro sleep over isedhi we wuoche after 3 months kineno ka ng'ani nigi potential ati ni mako territory ni mara isenyuol dong ma kisenyuol cha to koro ng'ani dogo realize ni nyako ni is very toxic en narcissist okanyal dak kode character wise yonge character dong imiwe ino koro ido ka in gi Onyango in gi Otieno in gi ng'ani koro pressure koro ng'ami dhi yudo no idwa ni miye majukumu te koro aparo ni sani nyiri dwaro pesa to en to onge pesa but odwaro ng'ama nigi pesa manyalo maintain kino wacho ni mano is not my class odwaro ng'ama ntiere gi class but class no ok onyal afford. Metrin in kor kako nikech awinjo ni nitiere nyaka time of the month package manyiri dwaro kopogore kod kwecho manyiri kwecho godo kwecha makoro miyo kata wach mar hera joma chuo moko luoro nikech ong'e ni kodonja e hera gi ng'ani koseng'ise ni an to iberna to ong'e ni kiny oseyudo simu kata text message ni gas orumo nikech video moro bende naneno kasamba e TikTok nyako moro dogiso wuoyi moro ni gas ne orumo to wuoyino en oting'a tinga gas achingo tero kochopo to nyako ne ng'ise ni mimi nilikuwa nataka unitumie pesa to nyako wuoyino obiro gi gas nochwanyo nyako no boriembo wuoyino acha ni en mago gik moko dwa. An gima ng'eyo chuo are naturally providers unless in ng'ama kiterach chuo ka kitirach ama maybe iwuor lakini in real sense wuoyi kata ka ng'ama amua ni dwa heri ibo winjo kata kibiro gi moto bo penji ni matu ng'ama nyiew ni kok an winjo koro gima ng'eyo chuo gin gi joma provide at the same time ka gidwaro ga nigi providers we know katina family kaka they always display ni chuo are the wing as in gine head of the family they are meant to provide if not all mon gin ma kaka companion chiwo support where necessary koro ng'ama di chuo moeri okobi mind mano gima ng'eyo like ikone magi maken ng'ama tiyo mateken ng'ama oheri mong'e ni mato nyaka provide mana kembe to metino kwa dagi adira to kata mumwacho ni ng'ama dichuo emowinjo be ni provide lakini romo magi ng'ato kawuono to kiny to ne chaka providing mano to kinya bedo kamano koro gima ntie ni that's why gikono ga ng'ato bodhie ng'ama ong'eno romore godo opogore gi mano chuo to nyaka chiwa ange otherwise because chuo lakini kwecho mang'eny chaberach kwecho ma iromo gi ng'ato kawuono tidwa ni kwae bende lakini kwecho to chuo to nyaka provide onge moro. Vincent chuo nyaka provide iwinjo kanyo kaka Metrin wacho nyalo bedo ni seche moko wechego mago maga kwecho ma joma nyiri kwecho godo mathoth ma seche moko miyo kata joma yawuoyi matindo seche moko kaka ina seche moko oluor kata donjo e weche gi mago siep nikech adiera kiwinjo ni koro ida kwe gi moro seche moko in bende in mana gi matin ma inyalo sustain rigodo to kendo ng'ama chielo dwa kwayi mane ma seche moko miyo joma chuo moko luor e donjo weche gi mag hera gi sani kosango matimore. Aparo ni kachako gi wach mar kwecho no en in very different angles. Neno mondo mi ng'ato kwayi ing'eno kinyal kwayo moso lwete kaneni kawuono kata sebedo ka ang'eyo ni iningo gini aparo ni en gima biro from both ends ing'eni nitiere samoro idwaro nyadendi ni to gik misebedo inyise kata okimiye kata osebedo ka oneno nyadendi ma in godo gik mitimone biro chune mondo mi okwayi aito gima neno ni kwecho ni be agodo luore gi kaka nyako ni bobedo biro tap samoro oneno mama ne dala be kwecha kamano koro en gima odongo godo ni nyaka mondo abed godo nyaka kwa aito another thing ma miyo bende nyiri gi kwecho based on kaka mates gi odak kaka gi yudo treatment yudo ni nyadendi mar kijana ni en osiko mana ok gibede ot gin kafo gin Kempinski mara ni to Kibandaski oromo kore sechete koro obiro in different angles to kuom penjo mipenja mar gini miyo samoro ji bedo moluor en adier nikech samoro anyalo bedo ni an kaka ana e gweng' kocha abiro school ku ing'eni wan wabiro iwacho ni ibiro Nairobi by bus wan wabiro somo ne mokelo Nairobi iromo gi nyithindo ma jonyuol gi odak Karen koni Lavington Kileleshwa
okong'iyo in as much as men are providers en ong'eyo ni nyaka en kako bedo brought up kaka nawacho cha nyaka imiye nikech janyuol nong'iyo mar miye to in kiparo ngimani idak e odi moro single room ma kanye miluokori kilokori ni to in e otanda to kilokori ni to in e jikon to en koneno mano ok onyal bedo koro mago miyo waluoro seche mang'eny. Aya, mag parono gi kanyi ng'isa ni wadhi e kaunti ma Mombasa mar mondo wawinjane kaka jo Mombasa to loso kotudore kod odiochieng' mano mar dhialo hera eka waduog wadhi mbele kod mbaka e studio kae. Erokamano ahinya odiochieng' ma kawuono e kaunti ni ma Mombasa wadwa loso gi moko kuom rowere mondo ginyiswa ni to odiochieng' ma kiny ma en odiochieng' johera gin giwegi to gipangore nade. Awuone gi moko kuom gi kae. Kuongo nyinga en Don Derrick Kiongo, an jal monyuol Migori. Kan Mombasa ka kiny kaka Valentines wan wapango mondo wadhi e event. Nitiere event mar Mr. and Miss Valentine Coastal Region manoriwo Mtwapa, Kilifi, Malindi nyaka Kwale. Koro event no, I'm one of the event organizers. Koro plan mondo kiny wabed gi event manyangapo ma nyiso era beyond borders. The mar event no en love and fashion beyond borders. Koro kiny odiochieng' mar era waloso ne johera duto man Mombasa mondo warom kure Bamburi Park View Hotel kuma wan gi event mar Mr. and Miss Valentine Coastal Region. To in iwuon be in gi jahera ni to kiny ipango kode timang'o? Jahera gi sani ma ong'ere to onge. Ma Nyasaye osemiya moketna ayanga ni mamari to onge. Koro kiny nwarom gi jok masinguche kocha to nwawuoya twak matin to kaka Nyasaye opango e kaka ne wadhi kode. Ang'o wuon iparo ni obed ni timore kaka rawera e kindi gi jahera mari? Era odiochieng' era ok nyis ni en mar johera moherore kende. En odiochieng' monego bed ni wanyiso era ne ji duto. Nikech bang' mano wan ne waplan ni bang' kata odiochieng' makiny onego bed ni wadhi orphanages, wadhi walimo jo street children, wang'iyo kata kaka gidhi mbele. Nikech nitiere street children kae ma kata sani kiny gikia ni odiochieng' mane. Koro kiny en odiochieng' maber monego bed ni wadhi irgi wanyisogi ni en odiochieng' era, koro wakelo negi gik ma gionge go mondo gimbe giwinj ka gin kanyakla era ma wantiere. Kama. Oteni mogik kwatieko ka koro waikore ne odiochieng' johera? Adwaro oro ote kuom ji duto mantiere e Kenya. Awacho ni kiny odiochieng' era, wanyisuru era ok kende ne johera magwa, lakini nitiere jomoko mabe gimbe gigombo mondo ji ohergie. Nitiere joma oti ma owe dala, nitiere jok mantiere orphanage, nitiere street children, mago jogo duto monego bed ni wanyiso era kanyakla. Kata kamano, era wanyalo nyiso kata kanisa. Nyinga en Sherila Kokauma. Odiochieng' mar era ma kiny apangora ni an gi event mar Miss Valentine Coastal Region. Koro kiny godiochieng' watimo final touches mag the event. Ang'o gini ma udwa timo e event ma kama? Event mar Miss Valentine Coastal Region en contest ma jo coast ma yare Kilifi, Mombasa, wabiro dichiel ka wa contest mondo wa crown Miss mar Valentines, Miss mar era. Nyisane ni to in bende in gi jahera ni to kiny ipango kode nade ka entiere? An kaka an jahera na mokwongo gin jonyuolna. Koro kiny aseketo negi parcel madhi chopo negi. To an personally ahero hera. Koro kiny ka wasea kanisa wan gi friends wa matin wa loso group ma wadhi limo godo ji. At least iwuothe street inyiso ji ni era en ang'o. An kaka opuonja gi jonyuolna kadongo, jahera ni en ng'at mang'iyo ni idhi maber e ngima. To an kaka youth nyading'eny wa miss quote wachni ni era en ang'o. I believe ni johera gin jok monego bed ni gisebede keny. Koro an kaka nyathi ma ja youth aonge jahera podi. But johera na mokwongo gin jonyuolna gi jok ma feel ni there is need mondo nyisgi hera. Daher nyiso jo rowere man around Mombasa ni kiny wan gi event maduong' mar Mr. and Miss Valentine Coastal Region. Kinyalo chopo Bamburi Park View, wachopuru mondo wanyal nyiso era e yo mopogore. Ka wang'iyo wabedo gi entertainment mar modeling, dancers. Ne jo Kenya duto, wameduru nyiso hera kumora mora mwadhiye. Nikech ok inyal ng'eyo ni ng'ani
odong gi dakika dito hera matin gimidhi nyise kata kemiya ha katinyone mana chiemo mano hera koro wanyisuru hera kumoro amora mwadhiye. Kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV mago mana moko kuom rowere mantiere e kaunti ni ma Mombasa katemo mana nyisowa chenro magin godo odiochieng' makiny magikone gidwa yango godo odiochieng' johera e piny mangima. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya jafwambo maro e kaunti ma Mombasa kuom loso gi rawere e kaunti ma Mombasa. Wanyalo wacho ni rawere e kaunti ma Mombasa ochanore e yo makare mar neno ni odiochieng' makiny ma en odiochieng' ma piny ngima hingo odiochieng' hera kata Valentine's Day. Gineno ni en odiochieng' ma bende giriwore kanyakla mondo gine kaka ginyalo nyiso hera ne jomoko, bed jogo manitiere hera kata jogo ma onge e hera. Nyakoro Ramogi Ajwang' med chwalo ote magi kokalo yore waduto te mago mag tudruok okinyi makona. Somane ote moro kae kendo mano ote mar Injinia Lazaro Kanyambok, mano mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East. Tongisa kaya ni Joyce Oduor hera maradiera to ne weche pesa otieko chon. Sani kata jaduong' moti kakwarwa kanigi pesa to maya wendo maler. Otherwise, my advice to ladies, kik hero pesa ahinya mi ilung'ama oking'eyo chalne mar ngima. Yorege mag yudo pesa kata dinde molemoe. Valentine Day ni jater nyiri crazy kagifuato anyone manyalo support her lifestyle. Gini kelo achiedh nade mathoth. Nyiri moko osechiwo sacrifice ne ruodhi pinje mudho kod joma gi consider joheragi. Moko osemi tuoche maricho kaka cervical cancer gi HIV. Chuo bende tinde lazy. Kendo mbese degi mane oseiki ema seche moko sani koro gidwaro kod Prado ma black magidonjo e tero gi kagikia. Ruth Nyathi Ochieng' bende nyisa ni Valentine is just a day like any other. Kik wang'awe ahinya gigi wazungu kik mi pressure. Hera ma iseloso kuom higni modhuro kik iketh gi odiochieng' achiel. Hera onge formula, school bende onge mar hera, but hera nigi class. Kila ng'ato madwa donjo e keny omany class to avoid unnecessary pressure. Odhi mbele kowacho ni hera osetero jomoko e bur, moko bende e jela. Koro nyaka wabed motang'. If it comes to love matters, chuo bende kik bed ngudi ahinya. Ka Ruoth ogwedho lweti to kindly treat your wives as queens. Let us show love within our reach. Kik wa fake dak. Gima duong' en good health gi hera. Odhi mbele kowacho kae ni nyiri masani mbwakni gi hera. Within 1 week mar ng'eruok to osedhi od wuoyi ba ondiko kubni te ondiko kubni te gi sende nyake nyinge. Mano Ruth Nyathi Ochieng' oluwo twak ka en umoja e nako. Mago mana moko kuom gigo ma nyakoro Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo yore waduto te mago mag tudruok okinyi ma kawuono. Jomoko nyiso kit hera e yore mopogore opogore. Ng'ato wacho ni nyiri mbwakni kosedhi nyaka e od nyako to ndiko kupni te. Ondiko nyinge kacha kamano nowacho nomak territory. Nyakoro Ramogi Ajwang' wakaw yweyo madundo waduogo kik dhi mabor. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongo ni mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin ma koro maru ng'eng'no. Ema osokelo nu sida. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Udrikoda an James Rabala Kwasera Jambu Owarga Chieng'. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge en Ruth Otieno. Nyanyar meja pinya gonda ikia makiny. Ang'e kiny en Saturday. To kionge gi gima longo minyanyisa nyonoko.
Be ikori mar dok e pacho, kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka oko mana chikni, emomiyo koro sani wabedo kaka familia, kar nyamerwa, dak ethore to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. Hera, andhoga, adiera. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata ng'ata piny kamanda bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti, wuok tich nyaka ngeso, saa 2 gi dakika 15 otieno. Erokamano Joyce kowuok e studio, ane boma ma Kisumo kama twag gi rowere akawo pachgi mopogore opogore kotenore gi odiochieng'no mar Valentine. We wadhi achiel kachiel nyaka irgi. Valentine wavalwe kabisa. Kendo bro neno king, odiochieng' ma king, ibiro kwa bro rwako lewni mar kwere, mar nyiso manyiso era e kenda chuo kachiel gi joma nyiri. Expectations maga mar Valentine kaka nyalo wacho ni kaka no wakete ne Valentine en odiochieng' mar era. En odiochieng' monego bed ni watiyo godo ka walimo go jogo ma jotuo mane e osuptende, kendo watero ne gik manya wacho ni gifts, watero ne mich, wadhi wago ne shopping, walimo orphanage homes, watero ne mich mopogore opogore. Valentine en chieng' johera, jomoherore. Koro kaluwore kaka piny dhi sani, era inyalo wach ni nitie kuom jomoko bende onge. Gi joma sani matindo moko nitie moketo ma era no oketo yore mar yuto ma ong'e maber ni en samoro en gi sugar daddy kamoro kata samoro sugar mami kamoro ma koneno koduono to nyalo goye kata simu tioro ne gimoro. Koro gima lich ni chieng' ma en chieng' Valentine no ji nyalo bedo together kata osebedo ni ochodho gik moko kuomi kamano, ubedo pamoja to ungiso hera kata uwuondoru. Koro wawacho ni odiochieng' no kalo kamano. Odiochieng' mar Valentine ni kuoma en normal day nikech aparo ni wach hera kihero ng'ato onego bed ni ishow love pile pile. Koro odiochieng' mar Valentine ni onge pogruok moro maduong' gi odiochienge moko. Hera masani anyalo wacho ni ihero ng'ato kineno benefit madhi kuom ng'ani ineno. Ok apar ka nitie genuineness moro nikech iyudo ka sani nyiri matin kaka wan ok wadwa herre gi age mates wa nang'o nikech samoro gionge pesa, samoro ionge experience no. Koro wan gima waneno mostly en mana pesa no, ang'o madhi yudo kuom ng'ani. To be jenda moro no ging'iyo ni ang'o madhi yudo kuom this lady. Osiep masani en mar wuondruok nikech en mar yudo ng'ato nyalo yudo mondo lok wadgi ngas kosetieko ng'ato nigi mahitaji mare kata nitie gima odwaro kuom ng'ama chielo. Koro iyudo ka gima odwaro cha koseyudo to odwogo weyo ng'ano nikech gima nodwaro cha mane en go gi aja nok en aja gi era. Aparo ni odiochieng' no ji duto mahero abiro nyisogi kit era mahero gi godo.
era mwantie sani ten mana nyisruok onge era mana dandan wawachi en mana nyisruok e mbui kanyo but era malong'o an kikora to kane gisani to onge osiep mar adiera en mana ngima mayom pesa ni ema goli oko wan kaka vijende jodongo gi okawo era te kech gin gi pesa wan sani onge pesa madan wami nyithindo manyirigi. Valentine en chieng' maber, chieng' ma jogo moherore nyalo romo, ginyalo dhi kamoro, ginyalo yueyo maber, to en chieng' ma bende inyalo manyo gimoro maber, gift moro mitero ne ng'ati mihierorigo kata ng'ano mihero, ng'ano mi value. Korka kora, tinde cloud chasing ng'eny. Dhano dwa mana notim gik moko mag cloud chasing. Yudo hera maber, ma genuine, maber, mar original cha. Tinde, piny masani ni, gi korka kora tanta wacho no tek yudo. But achiel kachiel to ntiere. But sana sana gik ma watimo tinde, ma tinde itimo mang'eny, en mar cloud chasing. Ng'ato dhi post, jowete gi one ni ng'ane chande ntiere kama, en gi ng'ate en kama. Okay, because it's Valentine, it's meant to be celebrated by lovers. So when you talk about love, it's not about into ladies' sides only. Love is shared between a lady and a gent. So also ladies out there, you can celebrate your man, you can buy them gifts. It's not a must for a man, only for men to buy ladies gifts. But also I suggest even for ladies, because you love your man, because you love your partner, you can celebrate them, you can buy them gifts, you can take them out, and that is also Valentine. Okay, on the Valentine Day, according to my own expectation, maybe here in Kisumu, yes, I expect people maybe to take their partners out. I expect to see people in pairs, maybe in town, working together. Yeah, I expect to see these big hotels together with big supermarkets filled with people. Maybe they are buying gifts, maybe they are buying flowers for their partners. And that's life. Mana kamano, ojende e boma ma Kisumo, ng'enygi yango odiochieng' mar Valentine kaka odiochieng' ma ginyiso hera. Kata kamano, moko kuomgi lero ni gidonje tijegi ma pile pile. Ko kamano taduoko ni e studio. Ko e boma ma Kisumu, an Caroline Atieno. Erokamano ahinya Caroline Atieno kowuok e kaunti ma Kisumu kuom twak kod rawere kanyo. Wawinjo mano paro mopogore opogore kuom rawere moko ywaka ni sani rawere matindo odong' nono, jodongo mayo gi nyiri matindo kale ni gin giwacho ni lwetgi ni nono. Jomoko bende wacho ni gin onge gimoro amora ma gi expect. Jomatindo moko bende wacho ni gin bende gi sani adiera ok gihero joma gintiere godo e kiwango marom. Gimanyo joma moko maseche moko nyalo konyogi e achiel ariyo adek. Kata kamano ji nitiere kod paro mopogore opogore kotudore kod odiochieng'no mano mar Valentine. Nyakora Mugejwang' pod wadhi mbele kod twak marwa e studio kae. Aneno ka sa oseringo en dakika 7 tok sa 6 mano mar odiochieng'. Pod wadong' kod seche moko kata dakika moko mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa. Ote magi bende chwala abo bedo ka adhi mbele kod somogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kwa dhi mbele adona bi kod kuome Barnabas Achoki. E kinde mane twak ni wacho ni e kinde ma ji nitiere osiep kata e kinde ma ji nitiere hera, nitiere red flags moko ma ng'ato nyalo ng'iyo kapok idonje gimoro ahinya. Red flags gi gin kaka mage. Mwinjo bed ni jomatindo masani kata bedo ni ngima tek, seche moko wacho ni anu adhi ng'ama nigi pesa ni, ng'ama nitiere kod Prado, to winjo bed ni bende giparo giwacho ni kik adonje matuta, ng'iya ne achiel ariyo adek moko maseche moko aneno ka ok dhina maber tagwe ng'wech ka weche pok obedo matek. Barnabas. Aparo ni red flag mokwongo akaw kama nyiri gi na lose en ng'at ma oro ni text ni dwaro ni gas room to pok ung'ere ahinya. Ing'e ni mano ka in ng'ano madichuo mano red flag. Kech mano nyiso ni nyako ni en ok odwari, odwaro pesa ni. Omiyo kin ng'at midwaro idu kaka Vincent kata Silas kae kidwaro ng'at midwaro dak go, mano koro osechako nyiso signs moko ni mae to ng'at madwaro mana tiyo koda. Kech hera ok en tiyo gi ji, hera en kaka waherre. Omiyo mano en red flag achiel. To red flag moro be ka wadhi korka nyiri, en ng'atno ma wacho ni kihera to bi wadhi kama. To gima gidwaro to gidwaro dendi to ok giheri gi chunygi. Mago gin red flag. Kech nyaka wa progress mos. Gik moko biro gi sa. Omiyo ng'ato kiromo kodo kata dwe achiel pok orumo to openji ni owacho ni gas orumo, mano ng'e ni mano red flag. Kata kineno ka ng'ato mapando simbe kata ka sambo loso e simu to owuok kama intie to odhi loso bang'e kumoro nono, mano be red flag. Kech ang'o gimomiyo ok odwa loso
kama intie. Nyalo bedo ni en gi ng'at moro tenge. Omiyo nitie red flag mang'eny kata kaka ng'ato relate gi ka en dichuo kaka relate gi mon moko. King'iyo kaka ochal, kaka relate gi jok moko. Nyalo bedo red flag nikech bae ng'ato ma ok en gi musimamo. Ing'e samoro ji ruomore to okipenj ng'ato ni in isebedo relationship adi. To be ni we relationship na nade. Koro ng'ato ka wacho ni en nyoro ne en gi relationship moro to kawuono kendo en kodi, mano be red flag. Kech ok nyal wuok e relationship achiel, ok gin law mi ilonyo mae to kendo irwako moro. Mago gin red flag. Kata ng'at ma koro chako bedo makwiny, kata ng'at ma chako dwa goyi, kata ma loso kodi e yo moro ma chal ka gima ntiege to in osiepni. Mago gin red flag. Kech tie kama chope ma ng'ato kaka dichuo nyalo provide kaka nyako ni nowacho provision nitie, lakini tie kama koro provision no chuno nikech koro en chuor nyako ni. Tie kama wifely duties bire nikech koro in wife. To kitim wifely duties to in pod nyako. In pod inosiebe. Ng'ere mana wan man to isechako luoko ne sede kendo luoko ne gik moko. Mago koro ok gin gik mabeyo. Omiyo nyaka wabed ni waneno red flag kaka otiyo, kaka samo kecho to chal nade. Tiyo kaka go treat waiter. Ing'e ni waiter no ka gid ng'at ma dichuo to waiter no nyako to kelo ni chai to samoro no lew sabu gi chai to ineno ka nyako no kwiny ma kwiny no bowuok ni. Mago gin red flag. Kata kata kin ng'ato kin dichuo to ineno ka nyako no be behave. Ka utiyo kamoro achiel to ineno kaka oriembo ji kata kaka loso e wi dichuo. Nitie moko ma gik ma giwacho e wi dichuo gin gik ma richa iya. Koro mago gin red flag. Kech mano maybe nyako mosahinye gi bwana moro, koro pod en gi kaka Grace na wacho mbele, pod en gi lit moro ma obogolo kuomi. Omiyo mago gin red flag ma nyaka bed ni ng'iyo. Koro kik ma ok bed maber, kik iwach ni ng'andi bolokre. Mano gi mistake ma joma tindo timoga. Wacho ni obolokre. Gik mineno kika koni kosa kendi gibo bedo double kata triple. Omiyo mago gik miri kineno gimoro mok yiego to chak wuok kanyo mos. Mana kikinyiri. Ilero kanyo makare ahinya. Grace, ponno nitie midwa mede. Gima anyalo owacho maber. Gima anyalo mede en ni kaka o treat ji. Maybe anyuola. Nti kaka onyalo loso ka en a young man. Nti kaka onyalo loso gi mama ne. To koloso gi mama ne tineno ko odhaw ne mama ne. In koro kodhaw gi mama ne, in to koro obo dhaw kodi marom nade. Mano en a major red flag. Woga mos tidhi. Ka en a young lady to nti kaka o treat baba ne. Maybe baba ne tuo. To ko ni simu wacho ni baba na ni chanda sijui ang'ono otuo okotho mano koro ing'e ni nyako ni to ken nyako maber. Mano en major red flag. So nitie gik moko matindo ma inyalo neno, inyalo observe. Tanawacho ni kidwa donje e kend kata kidwa donje mondo ibed go siep. Nitie gik moko ma ibe ing'eyo ni kaka nyako kata kaka young man. Ing'e ni nitie gik moko ma ang'iyo ni kaneno ma taneno ma taboringo. Lakini kaneno ma gima to mano bomora. So ibe nyaka ibed gi standards ni. Ibe nyaka ibed gi values ni. Ok ni values mag jok moko kore ma imak rigo isir rigo. Nyaka ibed gi values ni. Value ni en ang'o. Makoro ka ng'ato wacho ni kaeri wadwa ni watim gini wacha according to value na an ok anyal donjo kanyo. Koro according to value an gigo ok atimga. Koro nyaka ibed ng'ato ma en principled. Mondo ji ok teri ni kawuono en jogi, kawuono en ang'o, kawuono sijui ji owacho kamae mtandao. In principled. Newach nitie joma ng'eny ma wacho ni ing'eni adwaro koro mondo adwaro ng'ato maber, ng'ato ma koro en Mr. Right, kata adwaro ng'ato ma en Miss Right, kaka awinjo kaka giwacho Miss Valentine, Mr. Valentine. Adwa penji, in wuon, in Mr. Right. Idwaro Miss Right no. In Mr. Right. Koro nyaka idwaro mondo ibed Mr. Right no. Nyaka ibed gi values ni ma ibed ng'at ma in principle. Idwaro Miss Right no. To in Miss Right. Kidwaro Miss Right, in Mr. Right. To ka in Mr. Right, idwaro Mr. Right. You must know.
am I also Mr. Right? Kose am I Miss Right? Ng'at madwaro no. An ang'o tich mane masitimo kuoma mondo abede Mr. Right. Kata tich mane masitimo kuoma mondo abede Miss Right. To be kama edo kanya matin kwal dok kuom nyirigi. En ni nyakibed nyako nyakibed ng'at ma o respect iwuon. Nyakibed gi luor, ibed ng'at ma dobelo kaka you treat yourself, kaka bwana chabo treat. Omiyo samoro sana no ang'e nyirigi nacho ni awinjo ka ji nacho ni nyiri kwech ahinya. But ang'e asana no nyiri moko moko kwech. Gin gi principle gi. To sama ng'ato dwa chako miyi pesa kama to mano be nyalo bedo red flag kech oparo ni kaka nyiri moko. Oro dwa mano use pesa cha mondo win godo love ni. Omiyo kibed ng'at man gi principle ma koro in be inyalo dak kaka idak. Kaka bana no ntie kata onge. To mano be dichuo mang'eny ohero. Dichuo ohero nyako man gi respect, nyako moritre, nyako manyalo gineno ni nyako ni and be or respect herself. Koko respect yourself. Okay, you expect ni bwana chabo respect. Newach kudonje kend ka ting'e ni en teamwork. Ok en wach mar ni jago ni ema nyako provide, nyako ni ema nyako provide. Newach ka ono en gi tich maber. To tich no korumo. Ibo timang'o. To ka in nyako ma in gi tich maber, to tich no korumo, ubo timang'o. Koro en teamwork. Kata ka wane hera wan osiepe kama, wang'e ni wan osiepe, ok awach ni wach mar ni 50-50, awacho ni waket gik moko together, mondo wane ni kata kawuono ki ichulo chai, kauno kinyabo chulo chai. Kata in kinyabo nyiewo ni chocolate. Abo nyiewo ni chocolate. Yeah, so that it is 50-50. Ok ni every time adwa ni en monyiewo na. Nikech bende iwinjo ka joneno moko kanyo ne wacho mano jomane iloso gode counties mopogore. Nigi wacho ni Valentines ni Grace. En gir nyiri kende kose joma yawuoyi bende winjo bende ni nitiere kaka idhialo nikech thothne adira kata ka wang'e social media joma nyiri ema post gano nyiewne gi flowers onyiewne gi chocolate onyiewne gi gik mamoko to pok aneno dichuo mo post flower ni an bendero nyadendi na mahero onyiewna gine rise wacho ni bo nyiewne nyaka nyiewne to anyiewne ga chocolate anyiewne ga chocolate kata samoro anyiewne mandazi samora nyone nitie gik manyiewo samoro be ok ni dichuo ok dwa maua dichuo nyaka orle pesa moro pesa ting ore ng'enya data in be made godo chai moro 1,000 moro kanyo ten be owinjo ka in appreciated dichuo be dwaro bedo appreciated koro dichuo mang'eny ringe Valentine ni nikech osaloke ni en gir mon kata nyiri to wan be wadwaro mondo werwa omiyo to ero kaka yiero wata opogre ana kadwa flowers ana nyalo bedo ne adwaro kata wallet moro kata adwaro iorna pesa moro fuel moro kati kaka samwadhi mtu akadhi pesa yaje we all petrol kawuono mane Valentine mwadwaro wacho kanyo makare ahinya mano bende yiena mar mondo mi aduogi rawere adana chak kodi Silas wang'e ni kinde ma waloso e weche hera gisani wang'e ni hera adira e kindegi to weche mag hera opogore weche mag Valentines yes wanyalo wacho ni ng'ama nyako winjo bende ni imiyo gimoro ng'ama wuoyi bende winjo bende ni imiyo gimoro in kaka Silas e weche gi mag hera en ang'o minyalo timo ne hera nikech hera to en ang'o mok inyal timo nikech hera kochak gi gigo ma e kinde ma ni wacho ni seche moko ne intiere kata osiep ne ang'o mane timo makibedo piny tinyalo wacho ni ato kacha dira nyadendi chato na hero to en ang'o ma seche moko nokitimo kata mok inyal timo nikech weche gi mag hera nikech ji to timo madongo ahinya nitiere ng'at ma kohero ng'ato to onyalo nyiewo ne kata ot onyalo nyiewo ne puodho onyalo timo ne gimo to ng'at moro wacho ni an mano kanyal koro ndalo mane an in love there was that time mane nan gi nyadende moro mana hero gi chunya to an kian katiyo gi wiya to an extent anyalo mana dhi to an extent gi gima nyalo gik mana anyalo timone natimone mamoko bok anyal wacho kae koro nitie mabe ok anyal timo kaka ok anyal bukona da nyiewo ni gari to an aonge gari winjo ada nyiewo ni ot to an aonge ot anyalo mana kaponi man go matin no ema wa share and that is what love is koro kaponi enoneno ka samoro nitie okone ka mamiye no oromo iyudo ka samoro nyalo bedo no odhi manyo oko koro an be kafwenyo ni manyo oko to an be I just withdraw onge gimoro kendo machaka timo kanyo
To Grace omulo gimoro kae mano ma wachore ni wechego mag 50-50. 50-50 no in kaka ng'ama dichuo maseche moko nitiere e hera kata maseche moko kinde mabiro mbele nitiere kod paro mano mar donje Kenya. Kiyudo nyadendi obo bedo ni en 50-50 mane seche moko an kachulo rent to in ichulo fee. An kanyiewo seche moko mogo in inyiewo alot. Obedo 50-50. Kose onego bede yo machalo nang'. Kaka nawacho ni men are naturally providers. Koro nitie gik moko mabe ng'ato kaka ng'ama miyo onego bed ni otiyo atiya gi wiye wacho ni kawuono to anyiewo alot. Ok onego bed ni kwaya pesa alot pile. Samoro ka miyi gimoro kata ka aoro ni gimoro matin anyise ni mano to koro ritrigo. Ok ni koro mogo dhiambo kendo ichake gona simu ni orona pesa alot, orona kia pesa ang'o. There are things that of course mago ting' nan monego bed natimo kapo ni en rent onego bed nachulo, kapo ni en school fee, kapo ni wiyi gi koki mago are on me. But nitie pesa moro ma onego bed namiyi mar ritori. Ok ni koro pile igochona pile ni an adwaro pesa alot ok ioro. Pesa alot en pesa siling 20 to nyoro to namiyi 1,000 natimo nade nikech ka koki to be namiyi pesa mar koki, ka wiyi to namiyi koro pesa moro midwaro siling 20 na bachaka orni yawa. Koro kanyo to samoro be joma nyiri tamogo wang'. Undi ka duke twak in korka kodi ang'o minyalo timo nikech hera to ang'o ma ok inyal timo nikech hera? Aparo ni hera nitiere ga gi limits mage. Inyalo seche moko dhi beyond your limits ni temo prove ne ng'ato ni ihere to ng'ano ok deserve your love. Koro kiseng'e partner ni en the right person but inyalo dhi beyond the limits. Kaka iwacho ok ochuno ni Valentine's Day nyiri ma nyaka yud flower. Kata chuo bende dwaro hera. To chuo ing'eno luor go ok dang' wach ni ambe ok itera ot kawuono, ok inyiew na flower. Ibo chako wacho ni dhako imbe ichako dondori. Koro giluor ga. Koro ka in gi ng'ama yiero to kikirit ni nyako koni. Dichuo ok en ng'ama bro koni ni ambe posta kawuono, ambe timna kama. Seche moko ikawo sim to kani goye picha ikone niya ero rwake lawi makama kawuono adwa goyi picha asungie matin. Tichwade picha moro maler ti post kachacha. Ikone kata chieng' Sunday niya kawuono kidhi tich ambo kadhi tich. Ok wadhi e town kawuono wamadhi kata kahawa moro. Itere o feel appreciated. To ko feel niya ni gimoro amora en obed school fees en ida suko en rent en chiemo en mara ineno gini idwaro. At least show your husband kata your partner pia imbe inyalo timori nade. Inyalo chip in, inyalo take care of the needs. To ka in ng'ama dhako ma Nyasaye ogwedho kikirit ni dichuo timo gimoro amora. Samore ok unyal kete 50-50 ndio nikech ng'ama dichuo kiketo 50-50 to feel ni koro idwa overtake wano ka gima koro idi min go. Inyalo kone niya inyalo take care school fees gi rent tana take care weche mag jikon gi mahitaji marot. Mano tayie anyalo dhi beyond my limits mondo ane ni odai me ng'ara kata en rwakruok mare ok onyal nyiewo lawe but nyiewne rwake maber milose munin majaber. Koro kochopo kar ka love to nyalo bedo gi limits. Daka wuondi ni anyiew ne dichuo gari ni mondo nena ere mondo tingo ng'ama chielo. Aba nyiew ne ot to ng'ama chielo mabiro dak. Obweno ni nyako obweno ni in desperate. Idwaro ni kokinyiew ne gari no to bedo sugar mami moro kuchocho to nyiew ne kokinyiew ne itimo ne mana matindo tindo gi. To kineno ga matindo tindo mitimo gi appreciate tichako upgrade mos kamano. Vincent inakia nitiere gi paro mane? Ok apar ka nyalo wacho mang'eny kuom hera nikech awacho ni jadak bro dak. Nikech ka ng'ato biro e relationship gi my expectations mang'eny mano e downfall mar hera no. Koro an ok anyal wacho mang'eny kuom hera nikech kata kipenja gima setimo maduong' e hera paro ni kata pesa mang'eny masetiyogo hera en siling 200. Paro na nyiewo ne smoky gi kaluwore gi gik ma hera ni osemiyo ji oling'ore piyo tho. Jomoko osea malo kaneno gigi an bi ng'eni koro wang'a neno wang'a oyepo gi gik maneno. Koro samoro awacho ni ka ndalo maber ogik
abro chopo kanyo wacho ni we will cross the bridge when we get there. Koro gisani to miauru mana advice mos koro kagi kanyo abro tiyo godo to sana. Yacho kanyo makare nyametin kapok wabiro kuomi ingisa ni wadhi ane county mano ma Homa Bay. Wawinjane kaka jodak e county ma Homa Bay noloso kotudore kod thuon wacha ma watuake odiochieng' ma kawuono ma en dhialo odiochieng' hera. Wawinjane monde. Okay, an iluonga ni Frederick Onyor. An japuonjre Tom Mboya University kae. To odiochieng' mar Valentine gi lony gi ng'eyo man go en ni en odiochieng' mar joma oherore ma bedo ni oripo bed ni nitiere mich michiwo either kowuok kuom ng'ama wuoyi kamiyo ng'ama ohero ama ng'ama nyako kamiyo wuoyi mohero. To nitie gimoro be mancha timore chien kanyo mane obedo sirikal notamore gimiluongo ni money banquet. Koro gisani wanyalo bedo ni watimore nade, wachiwo mana maua kaka nitime chon chande. Gimachielo odiochieng' mar Valentine kaka an timo tich mag opija kae as a part-time hustle. Odiochieng' no it's just a normal day. Abira tich kama kawaida by Sadek asibiro etija kaka pile. Kuom joma chuo ok apar ka pressure nitie ahinya nikech joma chuo gik matin mobadhowa. Iyudo ni gik matin ahinya mabadho joma chuo. Iyudo ka pressure bro mabedo kuom joma yawa manyiri gine ma ginyalo bedo gi pressure. My name is Joshua Wambua Masila. I'm a student here at Tom Mboya University. And to start by talking about the Valentine Day, what I can say about this day, first, as a young student here, we don't take this day serious because we don't know what it usually means. Yeah. So the day is coming. Personally, I'm a photographer. I will be taking memories here. I have a girlfriend. I don't know what I would do to her. But according to the knowledge you will usually get from social media, I can find only one thing to give to that girl. What is that one thing? So, I have not yet discovered that thing. But you have some few hours to that day. No, I don't have pressure. Yes, sir. I don't have pressure due to the girl I'm dating. She understands me very well. Yeah. You know the pressure will come if you want to present more than you can have. If, let's say, for example, my friend can give her girl, say, a present like a vehicle, you see. Personally, I don't have a vehicle, so I can't give my girlfriend what I don't have. So the pressure will not be there. Kwa majina mimi naitwa Joshua Omwenga, a comrade at Tom Mboya University. According to my understanding, Valentine's Day ni siku ya wapenda nao, wale wapenzi yani. Na Valentine's Day ikifika ni siku yenye watu wapenda nao wanafaa kuenda mahali wanachill, wanadiscuss mapenzi yao, maybe their future about their love na mambo kama hizo. Lakini kuna hii mambo ya watu kupewa gifts. Hiyo mambo ya watu kupewa gifts, Valentine's wacha ikuwe tu ni ya watu wako na pesa. Gifts kama wewe huna pesa, siwezi kuadvise ukweti uko serious sana na mapenzi to an extent unataka kujisumbua ujitesa na una pesa kupeleka kufurahisha mtu. Instead hiyo pesa toa kidogo, weka investment, ndio you better yourself as a man. And then na kama uko na pesa, instead of buying flowers unajua ni vitu zenye zitafade tu within 2 days zimeisha. Instead take your girlfriend, mpe hiyo pesa, mweke investment kama anaweza biashara, vitu kama hizo ndio at least muendelee vizuri, kwa sababu siku hizi kama hakuna pesa, hakuna mahali, hakuna kitu unaweza. Kama mwanaume kama una pesa, wewe si mwanaume tena.
Erokamano ahinya mago paro ma winjo kowuok e kaunti ma Homa Bay. Rawera muloso mogik kanyo wacho ni Valentines en mar jogo manitiere kod pesa. Kionge kod pesa to ne ni pesa ni matin ma intiere godo e kungo. Kata kamano adiera nitiere kanye. Wacho ni kata obedo ni en gi pesa kata ionge gi pesa en mana odiochieng' mar nyiso hera. To ka intiere kod ng'ano ma seche moko ng'eyo kiwango mano mar yuto mari kata inyiewne mana peremende. To bro yango ni adiera ng'ani to hera tubo dhi mbele kod hera weyo makare. Yena mar mondo mi akaw yo madundo kaduogo to aduogo e tielo mogik e twak marwa odiochieng' ma kawuono. Kik idhi mabor. Nyakora mogi, tok tich matek en kinde mag midhiambo. Kendo isechopo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' tich abich ka tich abich to dhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo kaachiel kod Oimore kamwa keloni weche manyien mago monon, modo kendo luweyo makare. Bende watwak kod ji mopogore opogore e lony magi magintiere godo mondo mi wagol odok e iti. Tok mano kende, bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye mabro mi sigana mag thuondi luo, jogo mantie, mago magitimo, to kod mago manegitime kinde ma okalo. Kik bai. Ng'ama teri e jela en jajuo. Kare mana jakuo. Kibi kwala diriyo bwana. That is a very, very serious case. Kani jakuo. Ikuodu yuwa kama nango jakani. Nigori odhiyo mango. Wewe ninatoka wapi? Anje umambi. Kwani ng'ato ngisini anaweka dhumdala. Magi angono. Imebidi nimejificha nikatoka. A friend in need is a friend indeed. Nimedecide nita record baadaye. Kikilo kupachi. Kionge kiki malongo minyanyisa. Nyonoko. But I hope ninge the consequences of gik minyisa. Ma en injili ngima. Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato. Are sa achiel okinyi nyaka sa 3 okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok manok osomo lesson wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade to challenges ma waromo godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be ikori ne winjo wach Nyasaye. Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelo nwa injili makelo ngima. Okidwa koso injili ngima kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa ni mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan kod mathin man kuro mar ung'eng'no. Ema sokelo nusida. Wasewuotho mar keloni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu Owarga Chieng. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Odiochieng' mar tarik 14 chieng' Valentino kaka nowache. Odiochieng'no en odiochieng' mar keyo hera. Adwa nake hera nan kuom jotuo, ake hera nan mamana, ake hera nan jok ma ero maben machiegni koda. Expectation mara odiochieng'no wabro beti Governors Park kandigo kuma ibro dhial wagwol to kelo mokelonwa madhi miyo era wabedo nadi.
madhi mi odiechieng'no bednwa makare. Gima ng'eyo wach ndalo mabiro ni ang'e ni chieng' jomoherre, lakini hera to sani onge. Sani hera ka ufuki ni nono to ena hamano, koro onge hera. Chieng'no ana expect wana nyalo dhi kamoro kara moro tabudho mos kachamo gira moro matin. Kech aseikra gira moro matin, lakini mabiro go kragi madamba moro to onge nikech hera minyiewo to anto hinga. Tarik 14 en tarik mar johera. To ne era no biro kido mopogore opogore. Omiyo an kama antie ni nase amua ni chieng'no atera sweeton ni dhi chamo cho oyoyo kamoro nono kenda miyo bro modho pi ni to sechego boleo rwako lewni marakwar mwe mane ng'amo nyumre remo. Omiyo era na gi nyathini ok anyal wacho. To sani era moro madip cha be norumo. Era norumo tindo dong ne mana Nyasaye gi muma. Onge gima dawach kanyo endo. Nyasaye mondo gwedh ji duto te to moherore mana gadiera. To mabende dwa herore ahera mondo giyud chiemo kuom jowetegi. Nyasaye mondo bed jakoru. Amina. Iwi Valentine adacho niya. Valentine hera masani to onge. Dhano here nwach pesa. Wadwa na joma nogo pesa. To kionge pesa to onge hera. Okela mana gift. Ema dwaro mondo ng'is no hera gadiera. Nyakoromo ge jong mago pach jodak e kaunti ma Siaya. Nyadendi no iri winjo kanyo ka odiochieng' makiny idwa tere center tidhi mana odhi chamo ang'o? Odhi chamo oyoyo. Oyoyo nitiere center moro Siaya kanyo nyadendi. Oseikore kanyo kendo wachno borwako lewni marokwere to gidhi chamo oyoyo. Wadong gi dak 10 kende to etieko twak mar okinyi ma kawuono. Adara chak kodi Metrin. Ang'o minyalo timo ne hera, ang'o mok inyalo timo ne hera, kaachiel kod wachni mogik ka wadhi ka watieko mana mapiyo piyo. Erokamano. Hera onge gima ber e piny ka maloyo hera. Mano gima ng'e mokwongo. Koro gima nya timo ne hera, gima setimo hera to ok ane gima lich masetimo ne hera, lakini chuo gin joma chunygi ler. Koro ema ni ng'eyo gima gihero minya timo ne ng'ama wuoyi mondo ng'e ni here tek. Kod odwaro nyadendi machielo ikia. Kod odwaro socks ma watero giwacho ni ok ber negi. Koro chuo nyaka kawuono pod otama ng'e gima gidwaro e hera. Ya gombo mondo amba appreciate jomoko e ngimana kopogore gi joma sero kata joma osechung' koda, ma yawuoyi, ma nyidendi, ma mine mosemako bada. En mani ng'eyo koro joma mine to gik ma gihero ng'eny onya nyisi. Chuo gi joma ling' kodwar bed mana bute kanyo imiye mor ok ding'e. Koro mano tek. To moloyo andame akeyo hera kaka ng'acha nosewacho ne joma hera duto. Abe aherou mama na Evelyn, owetena Rio Fabish Gaboy, aherou duto. Gi ji duto mohera piny mangima jomoherre meda herou. Ambe ka ido hera bro hero. Erokamano. Kijni miji pressure mar posting kuma oteri e Valentines gi posting maua gi posting. Ng'ama onyiew ni maua kose ng'ama onyiew ni maua ti umo wang'e. Wang'e to umo gi emoji. Nyaka chieng' moro yangre. Lakini ko eri be nyisa piny ng'e ng'ama koro neno ni stang'o ne ji. Samoro onge ng'ama ohere. Koro miyo wacho ni mago obedo gi ich malit nikech ng'ama ohere onge. To in ka ruoth omi yudo hera e bwo piny ka, tang' hera wahero ji nyaka ji chieng' tho. Ya. Erokamano. Koro kiyudo hera, nyisu ulimwengu yudo hera. Kionge go heri kendi. Chieng' ni yud ng'ama heri. Ne jomo hera mba hero uduto. Nyikwara mogi ubed gi Valentine maber. Ahero ute. Erokamano. Erokamano ahinya Metrin. Line Tundi, wachni mogik ka watieko gi ng'ama di hera mar mondo mi wish happy Valentine. To in bende kiny ni mi ji pressure mar giidh e social media ka koro isungo gik ma omi kose? Nyaka gi sani akia kata kiny nayud flower kata ok nayudi. But ng'ama dwa miya Ernesto kida miya timia ioro pesa. Mana Ernesto wuod nam chumbi. Koro an gima nyalo wacho kochopo kuom love, put yourself first. Treat yourself. Kochopo ni nyalo terori out, terri out. Kinyalo dhi kar yweyo dhi ywe, relieve yourself. Kinya nyiewo law, nya nyiewo sim nyiew. Kiki expect ni ng'ato bro nyiewo ni, but kuongi tim ni ino wuon ka ng'ama chielo bono niya, ng'ani ka nyalo nyiewore ne simo wuon. Karamba nyalo timora nade? I can afford to buy her something else. Then to another thing,
kinyen chieng Valentine kik ing'e mana ng'ama ihero kende, mama u nitiere, jodala u nitiere, as long as ni gin joma nitiere machiegni kodi, kata nitiere joma gin lonely kama ginyalo dhi onge. Sani bende uchumi tek, piny tek, ok kata no dhi chako nang'o, ka intiere gima tin moro inyalo gone simu penje niya, Joyce, to be imadho kata chai? Ok amadho, bi wadhi wamadh chai. That's also another way of spreading love. Then the other thing, kikimi social media pressure gi, mi nyawadu pressure, moka ukata loan, ni oteri godo e Valentines, mondi bi post nwa. Gino bro, ene mo bro take gi peer pressure, but to us, we'll be okay. Then copying other people's lifestyle. Just live your own life. And kati ko gima danga wachi, ngama dwaro miya to miya kaka nase wacho chande, I will appreciate. Joma I wish mondo kinyo bed gi Valentines maber. Ernesto, enjoy your Valentines tomorrow. No buka mapema. Okay, nitiere johera na mag Facebook te, ging'eny daka mention gi ute watch, ubed gi Valentines maber. Then to another one, to my mom, ngama special ngimana sana. Aparo ni mane ngama wanyalo celebrate nikech we've traveled a long journey together. Jemi mama jiwa mean baby. Ka uso e kona lela. Nyasaye orit nai. Then an gimine na ariyo. Machielo ilongo ni Celine Achieng Nyaboro kantie Ugenya kamano. Erokamano inyali ne tundi. Ageno ni Ernesto wuod nam tundi. Owinjo kwayo mari. Inyamo neno kako chukore ka ng'adi chuo. Ai. Wachni mogik ka Vincent. Wachna mogik dibed ni kinyen chieng' hera ji mondo obed abeda maber. Ng'eni kawuono timore marach Friday. Nyiri mang'eny dhi wacho ni gidhi dala, gidwa lal, giduogo Monday, kiny ok gimak simu. Koro kata obedo kamano, yieuru ubed gi chuny mokwe, Nyasaye Ruoth Yesu nitie. Aeto mogik, agomb oro Valentino ne jonyuol na dala. Benson Owili japith achiel, ang'eno neno kipindi, owadgi ma Jojo Gutu, owadgi ma Shemo Owili, Nimrod, Emma, ging'eny. To moloyo, yeuru mondo ugo bura dala kanyo, aherou, uorna Valentino moro, e tie jamna ugo bura uketna gimoro. Ago erokamano. Erokamano. Silas? Wach mogik, kinyen odiochieng' hera, agombo kwayo ne johera duto, jomoherore, mondo ubed gi hera mar adier, kik ubed gi hera moro mar buondruok, mar social media, pressure, to kiero wadu mar adier. Koro kaponi hero wadu mar adier, show them love. And also, hera, oken koro ni hero mana ng'at ma jabathi kende. Heri jirandi, heri joma tuo, heri joma onge nyalo, mago te mane kaka wadhi nyiso hera. Koro mogik joma nyalo gombo na I wish Valentines, mama na ge baba na, again Rarieda kanyo, Walter and Monica. And the list is long. Gi johera na te joma ogenan bageno ugi. Ago erokamano maduong'. Erokamano nya Silas. Caroline Grace agoyo mos. Grace kawatieko, ote mane minyalo bedo godo ne rawere matindo ahinya to e kindegi mago mag Valentines. Kachiel kod kaka rawere matindo ahinya to mag Gen Z. Nyalo neno ni ok gibedo kod hera ma ena ni kawuono en ng'ani, kiny en ng'ani, giloko osiep kinde ka kinde. Ginene kaka ginyalo konyo, ginyalo guro mise motegno e kinde ma gichako hera margi. Mondo bede gino ma seche moko nyalo lead kata nyalo miyo gidonje keny, ok nobed abeda moro mar aole gi mano mar peer pressure. Kawatieko. Kamano. Anyalo wacho ni kidwa bedo e hera ma adier, nyaki bet ng'at ma ong'eyo ni an gadier. Honesty gi truth. Honesty, trust. Trust ema key kabisa. Nach kionge gi trust, to ka okin trustworthy, ng'ini ng'ato nyalo wacho ni ok trust ng'acha. To in trustworthy kendi. So nyaka wachak build a trust. Newach ka in ng'at ma in trustworthy, to yudo ng'at mi trust, to onge gima ok nyal timo. Koro wabeda jok moherore, to herano wamed gosiep. Adwa ni wuo gi nyithindo ma nyiri bende. Kaito Barnabas wuoyo gi nyithindo ma yawuoyi. Ka in nyako kanyo, ing'eni ikaw ng'ano mondo obed osiepni.
ng'at minyalo winjo, ng'at minyalo ng'eyo ni kawuono owinjo nadi. Kik ipara para ni in en monego par wachni. In tiparo wachne nadi. En nadi. Ochamo ang'o. Otimo ang'o. In idwa ni mondo penji ni ichamo ang'o. En ochamo ang'o. Odhi nadi. Niwach samoro waketo pressure mang'eny e chuo. To wang'e ni kata ka waketo pressure kanyo e rogo. To ok oherwa kaka onyalo dwaro herowa. Niwach onge gi energy no. Koro wang'e ni nyaka ang'e mahitaji. Kata nyaka ang'e kaka ng'ano. Kaka oendelea. Mondo ok en mani en wach mara. Lakini ang'e ni en oendelea nadi. I care for him. Care. Gi trust. Ni mon an trustworthy. Ni onyalo trust. Kata ka oonge wiki adek. Kata ka oonge 3 months. Ong'e ni ng'acha. Nyaminacha. That sweetheart ma anyalo trust. To ka tieko. Tadwaro wacho happy Valentine to my husband. For 30 years. Yes, he's blushing. Happy Valentine to you. Newach wasedak. To wan gi nyithindo. Koro anyalo wacho ni happy Valentine no nyithindo nyithiwa be. To kod other family members. Siri en mane? Siri en osiep. Osiep. Omiyo wanyiso jomatindo chakuru gi osiep. Er ng'at ma already en osiepni. To ok ni ng'ato be jomo godo kinyoro to sani ni en jaherani. Mokwongo wachako gi osiep. To osiep no ema kelo gik mang'eny kendo makelo hera no. Omiyo ka tieko to adwa loso gi yawuoyi marawere ni kik ubed gi pressure. Tie nyiri ma pod boherou kata uonge gi gimoro. To awinjo ka Vincent wacho ni pesa mang'eny osetiyo go en 200. To 200 no be kowuok gi chunyi duto. To mano be nyako boneno. Kech nyiri dwaro hera. Gidwaro beyond pesa min godo no. Gidwaro ng'eyo ni yiero gi. To bende wabed jok ma wan faithful. Ok ni wan kama kendo kinyi man gimoro kendo kinyi man gimoro moro. Mano wahinyo godo nyiri ahinya kaka dichuo. Omiyo wabed jok ma moritre. Joma nigi luoro kuom nyiri ma wan go osiepe mondo kik wa mistreat gi kendo wabed ni wahero gi chunywa duto. Omiyo kinde kaka en chieng' hera no to hera ma wakera no nyiri dwaro mondo gibed shown off. To mano be ber kitimo kamano nikech kata en chieng' achiel to chieng' no obed ni en chieng' ma koro adwa show off nyako man godo no. Omiyo ok rach ka wa show off en mana ni time kiwango min go. Omiyo pressure mar era min godo ok ni pressure ma wuok e social media. En pressure nikech ahero nyako ni ahinya adwa show off kendo adwa timo ne gi tim moro ma anyalo timo ne kata kan gi pesa ta tim kaka romoni. To kiki bed pressure ni ko nyaka di ikwal pesa kata di kwa pesa moro kata yud gi tigi rent mari. To bende ang'eyo dichuo jogo musa ma pod koro nigi ng'at ma gin godo steady. Mane Valentine ni kikidhi kawo Valentine moro for hire. To moloyo kata kionge gi ng'at mo wishi happy Valentine. Wan wa wishi happy Valentine ting'e ni Nyasaye oheri. Kaono maybe ionge gi ng'ato, maybe next year ibo bet gi ng'ato. Kwa hero bed gi kwe. To ahero gima nyaka ne ni owacho. Eri mokwongo moloyo nyiri eri uru mokwongo. Onge ng'at ma boeri kokieri. Mana dier. Grace osewacho ni kinye nyiew ni chocolate, kinye en bende nyiew ne flower. En tilde akel skuma. Abo nyiew ne flower. En jaherana koro kinya bokeo hera. Erokamano ahinya Barnabas kaachiel kod Grace Achoki kuom kawo thuolo maru mar bedo e twak kodwa odiochieng' ma kawuono e chenro mano mar yie jomatindo. Erokamano ahinya Linet Undi, Metrin Omolo, Silas Olali kaachiel kod in Vincent Odur kuom kawo thuolo maru in bende mar bedo kodwa e twak odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Mogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom ote magi kaachiel kod luwo chenro ma kamae achiel kachiel e yorewa duto te mago mag
tudruok odiochieng' ma kawuono. Ote magi anena teka negi ote mano mar Bahati Africana wacho noyo makare ka entiere Masara Golden City Migori County. Ong'isa ka ni Joyce hera to mit gadiera to mana kiyudo moheri gi chunye duto to in bende ihere gi chunye duto kod adiera. Hera maonge adiera ok chop kumoro ngang'. Wacho ni en mana ni hera matindegi to miriambo ng'enyie maloyo adiera. Kendo joma chuo riambo gi atamalo 40 ka joma nyiri ringe atamalo 28 kata atamalo 32.5. To weche hera nosesanda matinde giolgo kendo gibolo piny ne pangla. Bende ok dwara kata winjo weche mag hera kendo kata mana achiel kuom jok ma hera nosesandogo, lakini sani to ayudo morita moluora kendo momako bada kendo wadhiro kode gurudumo mar ngima kanyakla. Ong'isa ka ni Happy Valentine's Day to you Merwa Valerie Africana. Wacho kanyo no here ahinya mano mikai mar Africana mano Bahati Africana. Nyakoro mugia jwangero kama na nyakum bedo kodwa nyaka ne wachak chenro kar sa 4 mar okinyi sani kanyan no kodong mana dakika 10 kende to romo kanyo sa 7 mar odiochieng'. Ero kama na nya kum bedo kodwa e chenro mano mar yiejo matindo odiochieng' ma kawuono nyaka kendo warom kendo juma manyiena mano chieng' tich abich ema wakelo ni chenro mar yiejo matindo kama watwaka kod joma tindo kotudore kod weche mopogore opogore. Ibed kod odiochieng' maber oriti masani nyinga Joyce Oduor.